etho nitiere koro rakruok mathoth e kindo jopiny gobila nikech kwaneno kata odiochieng' manyoro nwaneno ka jopiny ne bayo obila gi kite gino ma ok en gino makare magi gik ma thoro kelo tulo kendo miyo obila chielo jopiny gi mageno bed mago rubber bullets kata tiagas ok en gino makare. To bende okang' machielo nyakwarom Gajwang'a hinyruok mopogore opogore bende noneno odiochieng' manyoro. Ji ariyo naneno ka nonegi odiochieng' manyoro, mano kaluwore kod oteko mathoth ma bende obila natiyo godo, mano mar keyo jong'anyo. Buore Nairobi ka Mombasa nineno moko kuom jo ohala ma bende rito ohendni mag-gi. Naneno buore Nairobi ka moko kuom jo ohala moting'o mana rungu rito mar mondo mi ng'ato kik donj mar mondo mi omonj dukni. Aparo ni en ng'anyo makoro kawo kata mana picha mopogore gimoro ma bende wasebedo kwaneno ma bende aneno pod iseyo e okang' mamalo. Nyakwara Gajwang'a ng'e ni mago duto wabo bedo kwa nono ni odiochieng' ma kawuono. Bang' mae nyawadwa Sharon Ong'aw bro bedo ka kelo ni weche manyien bang'e to abo bedo ka kelo ni nonro mar gazet okinyi ma kawuono The Standard kaachiel kod Daily Nation aneno komi pek weche mopogore kata kamano pod gitudore koda weche mag siasa mak mana ni wanyalo wacho ni kako ndikgi emopogore kalore ni mano Daily Nation sani koro wacho ni nitiere jomoko 6 ma koro sani koro obila manyo ndachgi kata timo negi nonro ni gin ema gisebedo ka gitudore kod ng'anyo mago mag rowere ma timore pachoka ahinya ahinya jomaundu ma koro donjo ei jong'anyo to koro ketho kethruok mag mwandu kaachiel kod gik mopogore opogore. Mane wach ma Daily Nation aneno komiyo pek kanyo bende nyaka sani koro wang'e ni jod bura jotend migepe kaachiel kod jotelo moko mag sirikal mano moriwo Attorney General, jatend jotije sirikal kaachiel kod jogoro margi omedgi osara kata obedo ni jo Kenya pod ywago usuru mathoth mijuogowa. Wache ma kamano nomako dhoga Joyce, nomako dhoga kaka japiny, nomako dhoga kaluwore kod chenro mag ng'anyo mopogore opogore ma bende osebedo ka dhi nyime. Nikech motelo ne ma wang'i jatend piny Kenya nowacho ni kaluwore kod paro mar finance kata mana paro mar chik mar omenda ma bende koro nodhi choko biro chuno oganda kata mana jo Kenya ok omenda maromo siling trilion 1 kaka gowi. To kana somo sigana ma kama iwacho ni Treasury must raise an extra 1.07 billion annually. Wacho ni higa ka higa migomo chung' weche mag omenda nyaka ne kaka ginyalo manyo omenda maromo siling bilion 100.07 mar timang'o mar osara en wach moro matek ka gik matimore Sharon nyalo minyiero nikech kinde mang'eny wacho ni austerity measures kata kamano anaparo ni mae sama koro nonego bed ni bede idok chien tiwacho ni jod bura gi wedong kik wamed gi osara wang'i ane kaka wanyalo dhi mbele wakala ne weche mag finance bill gi mondi eka koro wane mbele. To e kinde ma koro medo gi omenda makama naneno mana speaker mano mar od bura maduong' kanyakla kod mano mar od bura mar Senate chogi dhi yudo mana siling milion 1.2 tinyalo paro ka Gen Zs kata mana kwayo ma bende rowere nokwayo jatend piny Kenya mar mondo mi jood bura odwok piny osara mar nyaka siling 200,000. To king'iyo kae Sharon jood bura kaachiel kod senators osara margi yande giyudo 725 gi 500 sani koro mede nyaka 739,600 omenda makore lach ahinya to par ni mae en osara moyudo dwe ka dwe nitiere omenda mabalang' ma bende nitiere kanyo sitting allowance ma kinde ka gidhi od bura kacha nitiere mimiyogi pes jopiny. Aya nyakwarom Gajwang'a keni ni nene nade wan mago duto te wabiro bedo kwa poro ni bende wabiro bedo kwenjo kaka jolony magwa koro twakie kopogore gi mano Joyce kopogore gi nonro mar gazet wang'e ni twak mokwongo bende wantiere godo ka bende osebedo kar mana kipenjo ni kanisa ting' mare en mane kaluwore kod ng'anyo mosebedo ka dhi nyime. Nyaka sani koro kanisa osebedo ka ng'iso sirikal mar mondo mi otemane lalre kod jopiny ahinya to rowere mag Gen Z mar mondo mi gichung ng'anyo makamagi kata kamano ne waneno ka nitiere jotend kanise mago mantiere bwo riwruok mar NCCK yande gidhi romo kod jatend piny Kenya William Ruto kar jot mare mano bore Nairobi ka nyalo bedo ni kanisa bende omak mafuanda koro giling kose gisebede ong'ala manyime mar kwedo ng'anyo mosebedo ka timore teko mathoth ma obila tiyo godo kuom jopiny kosang'o matimore mane twak mokwongo mobo bedo godo odiochieng' ma kawuono kochakore saa 1 nyaka gimoro saa 2 mar okinyi bang'e to odiochieng' ma kawuono en chieng' tich adek mano chenro mar tedo gi chiemo ibo bedo kiyudo bang'e tibo tayo chenro mar mbakorom ibiro bedo kichake kanyo gi chal mar fwambo weche ma bende biro bedo kwa luno odiochieng' ma kawuono naneno ka moko kuom oganda penjo ni dibed ni ng'anyo bende nitiere odiochieng' ma kawuono ooyo han naneno mana mar odiochieng' ma kiny Thursday mana naneno ni bende nitiere akeni bende ndara gi gik ma kamago kata kamano e twak marwa okinyi ma kawuono e chenro mar mbaka oromo Joyce johala mathoth kwano lala odiochieng' manyoro ang'e ni waloso kotende kod ng'ikruok mano mar ng'anyo
ng'anyo mabende kelo ng'ikruok ne somo e sikunde. Kawuono wang'ien na jo ohala mosebedo kado lal mopogore opogore. Nyaka sani koro nitiere jo ohala moko mwandu mag gi osebedo ka wang' kata iketho e kinde mag ohala, to bende nitiere jo ohala moko e kinde mag ng'anyo gi luoro ok ginyal yepo, mano chocho chenro mag eyo machalo nade. Pani moko kuom gi kawo hola kata loans mar mondo mi gimed godo stock e kinde miloro pesa ma kamano ok ibe yudo ka mwandu ni olal. Seche moko ni kawo loan ema inyiewo go mwandu ma kamago bo bede yo machalo nade. To bende jo ohala gi bende gi insure ohelni maggi mar mondo mi masiche ma kamago kotimore to gine kaka ginyalo yudo resruok. Ang'eni bo bedo kod jalony weche mag ohala kaachiel kod weg ohelni mopogore opogore mar mondo mi ginyiswa ni gisebedo ka gidhach e yo machalo nade. Ahinya ti kinde gi mabende pod wakia ka pod ni nano ng'anyo biro bedo ka dhi nyime kinde thuolo maromo nade kata oyo. Ne kwarum ga juang' magi thor weche magwa okinyi makawuono kaka pile wasum paro. Inyiso nenwa kintiere kanye bende inyiso wa nyingi. Ote yoro le magwa magote machoka rede ka uchiel nono. Mbui magwa mag oganda moriwo X, Facebook, Citizen Digital, kanyakla kod YouTube, yudo gi nying mar Ramogi TV. Tudi koda e mbui maga an owuon, Facebook page mara gi mbui mar X, yudo gi nying mar Sharon Ong'aw. Nyako Ramogi Ajuang' an bende tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Machiegni nikech ma en Rupenya. Ne kwarum ga juang' kamoro mora mintiere dakika 9 tok sa 12 mar okinyi. Nyinga Sharon Ong'aw. Midhiero mar ng'anyo matimore pacho ka medo nenore ka kwan ji mawito ngimagi bende medo idho. E odiechieng' mar manyoro ji ariyo yangi ni onegi e ng'anyogo kendo medo kwan mar ji motho nyaka 41. Ni mar kwan manyogol kod riwruok makedo ne ratiro mar oganda mano Kenya National Commission for Human Rights nolando ni ji 39 nyose yangi ni obila onego e ng'anyogo. E kwan mar ji mosenegi Nairobi ema ni nyime gi ji 17 ka counties ma Kaluo bende ji osethoe. Ji ariyo osenegi e ng'anyo mag county ma Kisumo kod Siaya kod Migori duto osenegi jo ng'anyo achiel. E report ma odiechieng' kata ne report manyocha gigolo ji 361 nyose yangi ne oyudo hinyruok e ng'anyogo ka jogo momake gin ji 627. Bende jogo moseteki e yor achuna gi obila e kinde ng'anyogo gin ji 32. Nyakwarum ga juang' kapod wan e weche motenre kod ng'anyo en ni chuny boma maduong' ma Nairobi ne odong' ka en gunda e kinde madukni mathoth ne olor e kinde ma ng'anyo ma kidam ma bende nadhi nyime e chuny boma odiechieng' manyoro. Obila ne ogoyo tach e alwora mar apise duto mago mag piny owacho kaka od bura, doho, apis jatend piny kod jalupne e kind mamoko. Jafwambo marwa mar siasa Chris Awino ne ni e chuny boma ma Nairobi. Kuom thuolo mar ariyo, obila otong'o ne rowere mag Gen Z e rieko kendo tamogi ng'weyo e chuny boma maduong' ma Nairobi. Chakre e seche mag okinyi, obila orido weche mag arita kwe e apeyni duto mochomo od bura mamalo, apis jatend piny ma Harambee House kod mano ma jalupne ma Harambee Annex, apis gavana ma Nairobi kaachiel gi doho mamalo mogik e kind apise mamoko. E alwora mar od bura, obila ne obet akicha mar neno ni monj mar tarik 25 dwe mar 6 higani ok onwore kendo. Jopiny kod geche mane temo tiyo kod wang' apaya ma Parliament Road ne iloko kod obila e okenge mar geng'o chenro moro amora mar jopiny luchore kendo donjo e od bura. Arita mager bende ne nenore e wang' apaya ma City Hallway mochomo apis gavana ma Nairobi, doho mamalo mogik kod od bura mar kaunti ma Nairobi.
Doho mamalo mogik kod apis gavana ma Nairobi gin achiel kuom apise mag sirikal mane jopiny omonjo, wang'o kendo ketho gik moko e ng'anyo mar chieng' tich ariyo juma mokalo. E wang' apaya ma Harambee Avenue mochomo apis jatend piny kod jalupne, chenro mag wuoth ne odhi nyime e yo mayom ma onge ng'ikruok moro amora, ka obila ochiko itgi kendo ochomo wengegi mar chomore tir kod jong'anyo. E odiochieng' mangima, geche mag obila ne cherore e chuny boma kendo keyo chokruok mag jopiny. Mana kaka chieng' tich ang'wen juma mokalo, mbi kod ndhandhu mag ng'anyo mag Gen Z ne onge, ka thoth obila ne tholo mana kuoro e chuny boma. Mopogore kod ng'anyo mokalo, chuny boma ne okwe ka pi dapi kuom seche mathoth, ka muoch mar magina ne winjore mana dichiel ka dichiel e wang' apaya ma Tom Mboya Street, Moi Avenue kod Ronald Ngala Street. Kochakore seche mag okinyi nyaka seche mag ang'ich welo, arita kwe ne oket malo e alwora mar apise madito mag sirikal mayudore e chuny boma maduong' ma Nairobi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nekwarum gajwanga ng'anyo marawere ne otwere apaya madongo mapacho kaka apaya ma Waiyaki Way ma ithoro tigo gi jopiny madhi wuodhe mag imbo mar piny Kenya kod gwenge go mago mag Kaluo ne obedo modich gi ywaruok e kind obila kod jopiny. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, ng'anyo ne okwako apeyni mamoko kaka Nairobi Expressway kod apeyni mamoko. En odiochieng' ma jo ala joket mwandu kanyakla kod jogo matie sekta mar wuodhe ne nie kod chuny magoyo kibi ka gin kod luoro ne piny nyalo lil kachalo nade. Weche ne ber kendo wuodhe ne ni kare, mak mana ni kaka ne sam medo idho e kaka rowere mane ni kod chuny mar ng'anyo ne medo chokore mar ng'anyo. E apaya ma Waiyaki Way matudo jodak makangemi kod alwora mare, apaya ma itiyo godo kod jogo matwenyo kochomo Kaluo, Nakuru, Eldoret, nyakla kod alwora mage ne oduogo makore kendo twere matimata. Karowere ne odina apayano kod kite kendo gimoko mach chuny apaya, gino manomiyo obila tich matek tweta mar golo kitego oko apaya. Jomatiyo kod nyamburko mag bas nochuno mondo lor jowuoth ka gikono gini wuotho gi kod kanyo. Moko kuom jopiny ne gikono ne ogolo puth njiri mar tenda gima chama tuoni ka gitony kod ngimagi. E kweth obila mag GSU kod mago moyiedhi ne ochuno mondo med mar jiwo mijing'o mag arita kwe ka jong'anyo ne geto duka maduong' mar Quickmart mayudore apaya ma Waiyaki Way. Komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei ne omedo kwan mag obila kendo reso ganda mane item kwal mwandugi kendo chuno gi neno matek. E apaya ma Nairobi Expressway, sirikal kwano lal maduong' bang' jong'anyogo ne monjo apaya mar Nyadhi ma Nairobi Expressway kendo rocho chenro mag wuodhe. Sasa hao walikuwa wamefungua biashara, hawakuwa na shida, wangefunga biashara tuandamane, lakini yeye anasema anataka kuangalia the both sides. E kar choko omenda mar geche ma itiyo godo mar Expressway, bende ne gitemo ng'ielo oko kendo ketho mwandu mathoth koda ka mafupe manyiso nyadhi mar apayano. Obilago ne oduogo keyo jong'anyo kendo temo dwoko kwe apaya. Kuom thuolo mar seche 6 kobila ni kod tich matek mar temo pogo jogo mang'anyo to kod jogo man kod chenro mar kwalo mwandu mag japiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kangemi, Nairobi. Nekwarum gajonko pogre gi mana michal mar ng'anyo kaka nobedo odiochieng' manyoro e kaunti ma Migori. Rawera moro chiel kod magina mowito ngimane e kinde ng'anyo mar kwedo tend jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler e wi chal mar ng'anyono manotimore e kaunti ma Migori odiochieng' manyoro. Rawerani mabende koro pok oyang' nyinge, mabende wachore ne achiel kuom jogo eko mane obang' ng'any boma marongo ne ochiel kod lisasi e kinde rakruok manobedo e kind obila kaachiel kod joma ng'anyo. Ten migawo mathoth e kaunti ma Migori yango ni rawerani mane ogo kod lisasi e ng'ute ne oringo e osiptal maduong' marongo, kata kamano ne owito ngimane kane pok orwake e od thieth. Ka opogore kod gwego mag Rongo, ng'anyo kaunti ma Migori bende onenore e boma ma Wendo, Migori kaachiel kod Isebania e sab kaunti ma Kuria West. Kenya
hinyore to eno wacho ni eno protect mali ya wananchi, mali ya serikali. Kanyiso president ni president ne waero to ticho tamo president. Wadwa ng'anyo nyaka chieng' moro wawinj ni odhi dala. Congress power. E boma ma Migori kwan jog mani owuok oko mar ng'anyo ne ni piny ka ipimo kod kinde ng'anyo mokalo ka bende ne en ng'anyo mar kwe. Rawere mane ng'anyo kata kamano ne odina paya kendo moko mach gino mane weyo ka chendogo mag wuoth kaachiel kod ohala mbemore piny e boma Migori. Agombo wacho ne President Ruto niya, koko nyal tiyo ticho tame odhi dala waol jo Kenya ol gi nyithindwa minego jo Kenya inego pile ka pile. Anatembea hapa anatuambia atasaidia vijana. Sasa hii hatuoni ile maneno alisema ati bottom up. Tutaache kutudanganya. In fact hakuna Kenya Ruto anatusaidia nayo. Tangu aingie uongozi tumenunua sukari 250, sabuni amepandisha, tumechoka aende nyumbani. Rawere ni oramo ni pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka ten piny Kenya William Ruto winj dwaro margi kaka rawere. Tich ma Ruto tiyo wago oeo kata bedo Sakayo. Ruto sani waluongo mani Farao. Nikech Farao ema notiyo ji tich ma Ruto tiyo wagoni. Omiyo wan kaka wajo Migori wakijende matindo barua nyocha ni waseoro ne Ruto gi gik mwadwaro. Ema warito ni otim mondo wane kaka dang' wadhi mbele kaka jo Kenya. Wacho ni vijende biro yudo tich koyudo loch. Ne omiye kura tok tich wonge. An ariemba piko ma weya piko ma dok dala. Koro sani wawacho ni Ruto must kwayo ni mondo sirikal ifado browe miriambo karang'o. Mar ariyo ok wadwar tich, wadwaro chiemo, wadenyo. Giwane gin geng kod jatendgi manyalo wuoyo kod piny owacho ka gima gidwaro en ni mondo koro gigo mayande gisekonyo ten piny Kenya William Ruto ema koro chop duto. Nataka kuwe kwa negotiation na yeye. Watu wetu wenye walikufa lazima wafufue, ndio tunaongea na Ruto. Si ni ukweli? Vijana power. Vijana power. Sisi kama Gen Z hatutarudi nyuma na we don't have room for negotiation. We don't have room for handshake. Wanajua kumani yuto gini pinyo timo mjengo wago ma mjengo mokwa yuto pesa mwachiemo. Jok mani gi pesa ketwa gi tich matek nigi keno gik moko malo ok wanyali yie. Kok inya duoko na gik moko chien to Migori County ka to kwa duarie. Nyaka ne ng'anyo ni motele kod rawere chakre ng'ata chielo osewito ngimane e kaunti ma Migori ka ji maromo 12 osidonyruok bang' obila chiel kod lisasi. Obila ariyo bende oseyudo hinyruok e kinde ng'anyogi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kopogore gi Migori Nyakorom Gajwang' adhi e kaunti ma Mombasa. Ji ariyo ne ochwad gi magina gi ja ohala moro e seche mane ng'anyo dhi nyime e kaunti ma Mombasa, kama bende nyamburko 5 mane otene geng' apaya ne otiaye mach gi jong'anyogo. Magi ne timore ka bende moko kuom jogo mane chich godo ni jonjore mane opondo i jong'anyo bende ne orodhi e kinde mane gitemo kwalo mwandu mag jong'anyo kendo turo dukni mago mag johala. Joja oko nigi lerno. Meche kod meche mag jong'anyo ne jowuok oko e kaunti ma Mombasa mar sundo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi ogwe tao ka gituani gi ol kod tende. Na first of all leo hii maandamano ya leo imekuwa fueled na interview ya president ya juzi. Hiyo ndio kitu imefuel sana, hata wengine tulikuwa tumesema tutapumzika lakini bado tukakuja kwa sababu tulisikiza hiyo interview na tukaona how ignorant the president is, the fact that he doesn't even know what is going on in the country. He's not even connected to his people. He only cares about properties. Ni kwamba sisi bana tumechoka na president wetu. In short kila wakati anatuwekea ahadi lakini ahadi hazitimizi. Ng'anyono mane ochakore yor mulo kata kamano ne oduogo lokore bang' kweth jogo mikoni jonjore chako kwelo e jong'anyogo. Misungoni mane wuotho e dho kar thieth ma Pandia ne oyudore kama diny bang' rado kod giri kuma ne gidieme nyamina nega ma gimaye gigo mane oting'o. Weche ne okopogore e alwora ma Fontanella kuma ne gipor kuom jagoni ka gitemo maye gi thuon. Kata kamano, jong'anyo wegi ne okawo chike lwetgi kendo chako rakore gi kweth jonjorego ma bende ne turo dukni. Hao tuseme hawako na sisi. Sisi maandamano yetu ni amani mnavyoona. Sisi hatuna ubaya na mtu na hatuna ubaya na biashara ya mtu. Tunapoandamana sisi tuna amani, lakini wale vijana ambao wanakuja
ndo wanaleta mikosi yote, wanaleta shida pinda wanapoona biashara za watu zinaendelea na wanavyovamia wazazi wetu. Tunamwambia Zakayo ashuke. Hatuna chochote cha kuzungumza na yeye. Kwa sasa hatutaki kuzungumza na yeye, hatuna mazungumzo yote ambayo tutasema na yeye na hatuna ubaya na yeye, hatumtaki tu. Kama vijana tumesema awachilie, it's okay. Amejaribu penye anaweza na tunaona sawa. Miaka 2 imepita na hakuna kitu unatufanyia. Hatutaki. That is not why we chose you, that is not why we put you there, na tumechoka, tukutaki. Weche ne obedo maliet bang' kweth rowerego temo donjo e magawa mar Cafe Point manie apaya ma Nyerere, kuma jago mikoni wuon magawano ne olodho $1 kendo rakore kodgi kanyo kuma ji ariyo ne oyude adhonde maricho mag magina. Bang' masira makamano, jong'anyo mane ni kod mau mager ne jotiao mache gache 5 mane oten e geng apaya e alwora mag magawano. Obila ne kata kamano mako ja ohalano ma bende gikoni ne gimayo $1 mane otiyo godo e chielo jong'anyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ne kwarom gajongo pogore gi mani kaunti ma Kisumu juma mar adek nyaka nyocha ng'anyo mar rawere chakre pachoka. Kaunti ma Kisumu ng'anyo no mar kwedo telo mar jatend piny William Ruto ne odhi nyime kod kwe maonge rakruok moro amora mane oneni odiochieng' manyoro e kind obila kod jong'anyo. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Mana kaka odiochienge mosekalo e kaunti ma Kisumu, jong'anyo nomoyo mbom tiendegi e wi apaya kowuok Ondele kochomo chuny boma ka giting'o obok kod andika kendo giwero wende makwedo loch jatend piny Kenya William Ruto ka gidwaro mondo owuog e apis. Jong'anyogo mane orado gi jowetegi mamoko mane oloko apaya maluora ma Akekio ma Kisumu dala pautugo opira. Ne oriwore kanyakla kendo chako wuoth ka giluorore e apeyni duto e chuny boma ma Kisumu. Kata obedo ni kwan jong'anyo ne ok ni malo kaka pile, jogo modak kod ng'ol bende ne ok odong' chien e ng'anyo ma kawuono. Bang'e to jong'anyo go ne omako apaya ma Jomo Kenyatta ka gichomo kar jot mar jatend piny Kenya ma Kisumu mondo gitem donjo kanyo, kata kamano obila ne ogeng'onegi. Jong'anyo go ma odiochieng' ma kawuono ne otimo ng'anyo margi e yo mamuol are chakruok nyaka gikone makata rakruok moro amora mane oneno e kindgi kod obila ne onge. Oramo ni pod biro dhi nyime kod ng'anyo nyaka chieng' biwinj ywakgi kod dwachgi. I'm out here protesting today because I think we've had enough of Ruto's lies. The church is taking their side and we're done with it. We're tired. Tunasema Ruto atoke. That's all we're saying. He can't keep lying to us. He's hurting us. We can't keep doing this with him anymore. The president should listen to Gen Zs because we have made our demands clear. We are peacefully protesting today to make those demands known so that he knows that we are still on the same business. That he must listen to Gen Zs. We are tired of committees and organizations that do not represent us. We are here expressing our demands peacefully. We are tired in your life. You make everything hard because of you. We are feeling very good and we are tired. Ruto must go. We need somebody. Demonstration marwa en mamos maonge koko mora mora kikane waseyango ni en kawuono nyaka chieng' Sunday be kama kawaida waduogo kae Ruto lakini nyakidhi Kodhi kose kodhi. Wandaga yude kama wantiere ni onge maendeleo wanyalo betgo okwanyal chako kata foundation wa onge kata gimoro amora mwanya chako maisha machon kane Uhuru ne nie telo nanyalo tiyo matin tang'iyo mabati to sani kata nang'a ma Nyasaye onge eltiyo chiemo gichulo osuru ichiemo itiyo gichulo osuru mano okwanyal yiego bida tichotali. Ng'anyo ma kawuono bende oweyo ka yore ohala kod wuoth ong'ikore. Obila bende ne ol kar rombgi e konde duto mag apeyni e chuny boma ma Kisumu mar jiwo arita. Millicent Adhiambo,
Ramogi TV, Kisumu County. Nyakorom gajwa ng'anyo mosebed ka ibagwe pachoka kuom jumbe ariyo. Koro skelo midhiero mag tho kaachiel gi hinyruok ne ji e counties mopogore opogore e pachoka. E county ma Nakuru, walimo rawera matin ma ng'anyo ma tich ariyo mar juma mokalo nyocha weyo gi hinyruok mar lisasi e tiende kod ng'eye. Okoni gima ne omo ndara en manyo ratiro mare mondo mi nengo ngima odog piny. Jafwambo marwa Efi Nyakidi miyo ler mathoth. Riki, rawera matin mang'anyo matich ariyo juma ma okalo ne olokore ne mapiyo kendo koro weye kod rem mag risasi ariyo. Ma en achiel kuom rowere mane obago ng'anyo e chuny boma ma Nakuru juma ma okalo. E wuok mare pacho ne ochano bago ng'anyo mamuol kendo dok pacho kongima. Court me agreed kutokea peaceful, it was a peaceful protest. So kutokea tulianza saa 4 vizuri tu, it was peaceful until tukaenda the Nakuru State House. Unajua venye our president anatutenda. We decided to come back to State House to protest to at least hapo ndo tunaweza sikika. Lake mane okochopo kare. After a while tulianza kusikia risasi. Hatuko expect, hakuna mtu ali expect kunaweza kuwa na anything jua hakuna kitu tulifanya, tulikuwa tu tuna protest peacefully. So kumbe zilikuwa live bullets. The other people na civilians sijui wametokea wapi, ni kushoot everywhere. Penye itakupata ni God akae na wewe. So hapo ndo nilijipata imenipata in my back, in my left leg. Riki en rawera makoni otimo ohala mar mwandu ma iwaro kowuok e pinje maoko, to nengo mar osuru osemiyo ohala magiyudo dok piny kendo weyo gi kod lal gino mane oparo ni ng'anyo ni nyalo loso. Vitu zimekuwa juu sana. Spares bet tulikuwa tunachukua rise like abnormally. Si venye ilikuwa abnormally. Kuna vile kitu inaweza rise yenyewe unaona uelewe ni uchumi and all that, but venye ili rise ilikuwa abnormally. Price inapanda hadi job unafanya kitu unapata ni kidogo sana. Min Riki mabende koni tije ne olal nikech nengo osuru koni samoro rowere mag Gen Z ema nyalo reso piny Kenya. Tumeumia. Mimi mwenyewe ukiniona hivi nilikuwa kwa kazi ikakuja nikapunguziwa mshahara, na sasa maisha imepanda, tumeshindwa na kufanya. Wadosi wanatufuta kazi na ninawasupport. Hata kama wangu aliumia, wenye Mungu amewapea uhai, endelea, kwa sababu sisi wazazi tumeshindwa kutengeneza Kenya. Ng'anyoni ne ochakore kod dwaro mar wito oko paro mar chik omenda ma higa 2024 ka nyaka ne wit parono oko. Roweregi oramo ni nyaka jatend piny winj moko kuom ng'ur magikoni diyo jopiny. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Nyakorom gajongo bila e kaunti ma Migori osechako timo nonro e wi tho mar komanda mar sub county ma Kegonga James Mugo. Tok nyawadgi chiele gi magina e bamne kuom hawi marach. Kaluwore gi lipot mar obila, James no chiel gi magina e kinde manokaw gigene mag tich kuom apisa mochung' ne gige lweny tesendo bila ma Kegonga. Sub-County Police Commander for Kuria East, Mr. James Mugo Kabacha. Fortunately, in the evening, that was around 6:30, while he went to pick his firearm from the officer in charge of the Hamari, while the officer was conducting what we normally call safety measures, precautions, before he issued the firearm. He accidentally discharged one round of ammunition. The same hit the Sub-County Police Commander on the right thigh and exited through his right buttock. He was rushed to the hospital. Unfortunately, was pronounced dead on arrival. Nyakorom gajuang manodoko wach malita ahinya. Kata kamano dakika osekadho 31 tok saa 12 mar okinyi. Gikanyo bende mokelo wa giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Kapok atieko asome namo koko mote ari adek mabende sebedo ka ioro e mbui magwa. Kadonje mbui magwa mago ganda mano mar Facebook kama bende chenro makama nitiere achiel kachiel. Boaz Maringa iwacho ni sidonje chenro ka intiere gweng' ma Utoma Awendo sub county. Iwacho ni in gi min odi masi Boaz. Otieno wodo junge ineno maler kintiere CBD Afya Center. Iwacho ni Ramogi
TV ler kendo rieny. Jakonaya Oyugi iwacho ni nenowa kintiere gwenge mago mag Embakasi Aviation mano buore Nairobi. Vitalis Ochieng wuodgem karariu imene no paro mabendi chi wacho ni gik matimore Kenya ka ema dhieri sani. Nek mainego godo ganda mang'anyo wuore ni karatijo bila enang'o. Bende seo jong'anyo bendo dimbre gi ng'any mamuola maonge ketho gir ng'ato. Ruth Shiro into koro wacho ni tumechoka na hii Kenya sasa. Tin wadhi kanye. Mae piny marwa nyaka walosi. Kok manya kwa mga juang hakau yo matin nyawadwa Joyce Oduor gi Cleophas Oluoch osekre makare mano mar kelo ni nonro mano mar gazet. Warad kende twak e chenro mar mbako rom kanyo sadek nyaka sabich mar onyango. Nyinga Sharon Ngao. Somebody remarked that they'd rather be suffering from any other condition other than what she had seen on my face. We are loud, proud, and uncovered. And we are united by our skin colors. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende, magin godo to bedo ohala makelo negi pesa. Kendo, ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabor jokoro mgenye nkech kai e kumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night This. Ukange gimoro tawinjo. Romani ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach saa 4 otieno. Nyakwara Mogia Jwang machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor.
Wantiere kae kod gazet ma Daily Nation kaachiel kod The Standard. Wada misiso mar ng'eyo gigo mantiere gazet momori okinyi ma kawuono inyalo dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare. Gi thuolo ni antiere kae kod Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokeo nyaka sango machiegni nonro mar gazet. Ber. Ichiwo nade? Erokamano antiere makare. Zero kamano. Iwacho ni tiagas kata godiochieng' achiel bang'e kichiwo kinyi pod iromo mana kode ndara. Pod kiwuotho e wang' apeyni tijiri winjo ka umi lungi ting'e ni mago aftermath. Umi, duondi, tuo. Gik maka akia jok mani kijana moro ok en kijana pod en kijana. Thuon ka jidhi ka kendo ka jiduogo. Koro thuon awuon oduoga ka ywak nyoro. Kata kamano en tiagas mane ji ochamo odiochieng' manyoro. Okinyi ma kawuono pod ji chiewo. No modho tiagas kweli gwel to gino madhiera nikech yudo ni kinde mibayo tiagas nitiere jogo mawuoga oko ka ging'anyo. Gin kuma obaye tiagas ne magi chung' mane diere kae. Koro dhiera ni gino giwinj kaka tiagas no lungo kose ging'iyo godo. Kata kamano ginyalo ng'isowa ni ging'iyo gi tiagas kose nang'o. Gazede okinyi ma kawuono Cleophas weche momi pek aneno mana kotudore kod weche mag ng'anyo. Aneno ka The Standard ondige kae ni shutdown kendo picha magiketo kanyo gin mago mag ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro kaka ni wang'o gik moko e dier apaya. Kata kamano adwani wachak kod Daily Nation okinyi ma kawuono. Daily Nation nyaka sani koro yango ni nitiere ji 7 ma nyaka sani koro obila timonegi nonro ahinya kitudogi kod nyayo ng'anyo mag rowere mosebedo katimore pacho kae nikech nyaka sani koro iwacho ni nitiere josiasa, nitiere riwruoge ma ok mag piny owacho kaachiel kod ja ohala moro miwacho ni nyaka sani koro osebedo ka chulo guns ma koro donjo e jong'anyo kendo kelo kethruok mopogore opogore mag mwandu. Cleophas. Mayangore ka kendo komiye pek e ite mar 7, ite mar 4. Wacho kar kani gin jogi ma oseneno ka ng'anyo bedo kod lokruok. Kit ng'anyo maseno pacho kare ne ng'anyo ni chakre tarik 18 dwe mokalo nyaka sani en ng'anyo mosebedo ka nigi faces mopogore opogore ma oseneno ka owuok e ng'anyo mar kwe jomaundu donje ne gichako mana matin tinende wanoka mwandu mathoth kethore joma mokalo wano kanyo ka oduka maduong' moro nitiere Rongai mane omonji kendo mwandu ne okwal kano okwal kanyo gi joma luongore ni jong'anyo nikech jong'anyo to ne gin jong'anyo mamuol kendo kane giyudi kikwelo ne gigoyi mano timore kata gwenge mar Rongai ma nyoro ne nitiere jogo mane omonjo kar tongona moro yo Kitengela moko bende ne temo turo dukni moko e boma ma Nairobi kata kamano ne otamgi. Koro penjo maduong' mantie ka jogi wacho ni koro sirkal bende koro oseyudo josiasa 6 riwruoge gi mago mok mag sirkal kata NGOs 2 kaachiel koda ka ja ohala wacho ni magi jogo osebedo ka sponsor. Adieri mar wach nyalo bedo mana ka dipo ni ondo timo makare to sirkal okrokni mag timo magi mondo mi okon jopiny na dieri weche mantiere kar kae gin adier. E ite ni mar 4 Joyce kirango wiye kanyo tung mogik wacho ni jaod bura machon mano ma Nandi Hills Alfred Keter bende kano mak chieng' Jumapil mano kan gi jaode kod nyithinde nokono jofwambo bang' kano oseweye nitie gik mathoth ahinya mano ma osebedi kanye ka ipenje ni en tudruok mare kod jatend piny Kenya machon mano osedhi retire Uhuru Kenyatta kaachiel koda ka jalup jatend piny Kenya masani Rigathi Gachagua. Iwacho ni sani Rigathi Gachagua osewuok oko bende mar iwacho ni golo weche moko manya bedo ni gimopondo e sirkal bang'e ko waneno ka oseyo tenda NIS kuom koso sumo paro makare ne jatend piny Kenya William Ruto. Wach makamano nyakwara Mugia Jwang' inyalo somo it gazet mar 4 kae kalo ni nyaka sani iwacho ni weche go mag abductions kata kawo ji e yo ma ok ni kare emosemiyo obila maling'ling ni nyalo bedo ni nitiere josiasa moko kata ja ohala kata riwruoge ma ok mag piny owacho 2 kiwacho ni achiel en mapacho kae local achiel en international mago NGOs mosebedo kanyayo weche mag ng'anyo pacho kae. Cleophas adon wadogi it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mano mar gazet ni mar Daily Nation man mondo mi wang'i ane kit kaka jopiny nowuok oko odiochieng' manyoro ka ging'anyo. Kwa ng'iyo malo kanyo jopiny e gwenge mopogore opogore ne odino apeyni nitiere nyaka jal moro en koro nowacho ni oboke onono mane chuny ndara en koro no kao kom stool kata mbero obedo godo e chuny ndara mane wang' apaya ma Tom Mboya Street bore Nairobi kae gi gazet
kosomo. Kwang'iyo jomoko ne gikawo nyaka kitegi gimadhiera ni jopiny ting'o gi ganade ma giket e ndara makoro onge gimoro amora manyalo dhi mbele. Wang'e ni weche mag wuodhe kaachiel kod ohala nochung' e bombe mopogore opogore ma pacho kae e kinde mane jopiny ng'anyo, gino manomiyo nyaka moko kuom jopiny ohinyore to moko bende nowito ngimagi odiochieng' manyoro. It gazet mar 2 kaachiel kod mar 3 mano mar Daily Nation. Joyce penjo no wabotimane nonro apaya kaka Kenyatta Avenue Nairobi ka kata pok ineno ga kidi moro amora to ka ng'anyo wuok to kite chopo kanyo, kite po ndara awoni mage nyacha bed achiel kuom midhiero mantiere piny. Kata kamano jong'anyo ng'eyo kuonde ma kitego wuok ga Kisumu no roundabout ma Kisumu Boys kata kane olore. Kata kamano mana achiel kuom jong'anyo mantiere pichni go mantie diere kanyo mago jong'anyo mane ni Kisumu mobet piny e ndara jofwambo ni korgi kanyo. Kisumu ne gituko nyaka adhula mane ndara kanyo kama ne gintiere. Maluwe no ma oting'o mana spare mar gari mane osewang' kama ne gintiere kanyo mane kaunti ma Mombasa odiochieng' manyoro. Mombasa bende no liet ahinya to bende ka isudo kanyo to Mboya Street mano kama ne gintiere ka giting'o bandera mar piny Kenya. Wacho ni en ng'anyo makoro oseneno wenge mopogore opogore kata faces mopogore opogore mamedo mana donjo kae. Joyce magi nyabedo ni gin Gen Zs makoro oriwre gi joma moko mabende ochopo kama jok moko wacho ni ero ma debed ni gin jo mahundu mabende koro donjo eigi. Nitiere kanyo ng'ama somo gazet no Joyce osekelo sigana mopogore opogore. Kata kamano en mana e iro no akia kano nene kosupi wang'e ni chwer mano osomo gazet. Kata kamano NCCK okono sirkal mondo wetiyo gi teko mathoth kuom jogi makoro sani ng'anyo to bende jo oganda mathoth oseneno gik mosebedo ka timore ne mwandu mopogore opogore. To be Cleophas wang'e ni do yando golo ng'eto ni obila kik ti kod iro malungo wang'a e kinde ma gikeyo jong'anyo mang'anyo. Kata kamano waneno odiochieng' manyoro to konyalo mana ng'iyo piny kanyo bende waneno ka picha moro kanyo mane omak kanyo kod Kevin Odit mar Nation nomako obila moro ka bayo tear gas kuom jopiny moko bende akia kuma nyoro ne gigole sanduk mano mike jomotho bende ne giketo mane wang' apaya mano ma Moi Avenue bore Nairobi ka kinde makoro ne girakore kod jopiny. Odiochieng' manyoro jopiny no wuok oko ka gitimo gigo mopogore opogore gik mok nwaneno e ng'anyo mamoko mag Gen Z. Penjo nyalo bedo na adira magi gin Gen Z kose gin jo maundu makoro donjo kuom Gen Z kata oriwore kod Gen Z mar mondo mi giket ng'anyo mopogore opogore manyaka sani koro wasebedo kwaneno e pacho ka. E piny kanyo be naneno ka nitiere jago moro mane ohinyore odiochieng' manyoro e kinde ng'anyo makamago kendo en achiel kuom jogo mane obila nondhiyo odiochieng' manyoro kinde ng'anyo. Kata kamano wakwayo jopiny e kinde ma iwuok oko mar mondo mi ng'anyo bed ng'anyo mamuol ma onge koda kethruok moro amora mag mwandu. Bende waneno ka e kinde mane chenro mag wuotho chung' Cleophas nitiere loche kata nyamburko mating'o mwandu madongo maluong kanyo kod dhongere ni trucks mago maderom 50 nyaka sani koro odiochieng' manyoro ne gikwamo mano e tong' Manamanga kalure ni ne giting'o mwandu manyalo kethore piyo kalure ni apeyni ne odini onge kaka ne ginyalo kalo. Gino mano miyo derepe makamago chung' mana kanyo giwacho ni wewe warit nyaka piny okwe ka wanyalo dhi mbele kod safar mar adwara dhi It gazet mar 5 Cleophas weche mag ohala. Wang'e ni chenro mag ohala osebedo ka rochore e kinde mag ohala. It gazet mar 5 kanyo weg ohala mana kaka jafombo marwa e kaunti ma Mombasa Joja oko nokelonwa nitiere ja ohala moro notemo matek ahinya mar mondo mi orit mwandu ge kinde ma jong'anyo ne temo donjo kanyo. Kata kamano notimore marach ahinya. Nitiere nyamburko mage mane owang'i, nitiere mwandu mage mano kethi odiochieng' manyoro. En gino malit ahinya. En mwandu ma nengo gi korgi lach ahinya. Wacho ni ka ok en mana kata kopogore mano timore e kaunti ma Mombasa odiochieng' manyoro nitie mano timore e kaunti ma Uasin Gishu nitie mwandu mane bende ne oketh kacha njo kanyo Timber Exo mano club no mano mar jaod bura ma itudo kod jaod bura ma Kapseretos Kasudi e kinda mamoko mane ntiere. Mae ne omiyo oganda mathoth ahinya obedo kod buok ma bende gazet ma Daily Nation kae yangono a piny kar kanyo ka nyalo nene ni omenda maromo kanyo milion 10 mago mag mwandu mano mawuon chemist ni mano milongo kanyo ni HL Chemist kaachiel koda ka
duka no mano mar uso simbe machielo mano kanyo ni Morgan Kipkoech mago mwandu mane owito mano ka entiere boma no mano mar Eldoret e kin mwandu mamoko mabangi network madhi bedo godo chieng' ma kawuono chieng' mar mbako romo gimanya mana penjo en ni ere kaka irito mwandu gi kinde gi to bende kata ka en rito mwandu mantiere bombe adi manya bedo ni osekawo okumba manya rito gi ka gik makamagi bende otimore koso nya bedo ni oganda mathoth nya rito ni ero wantiere boma gik makamagi gin gik mabor kodwa oganda mathoth ne nya paro ni county ma Uasin Gishu kata boma ma Eldoret en boma no ma jatend piny Kenya masani William Ruto bende wuoke nya bedo ni tiere arita kata dwaro mag jogo nya bedo no sichopo yo makare kata kamano kanyo maneno ka entiere ng'anyo mogelo nyaka lal mag mwandu kod gik mamoko bende mantiere kar kae kama chielo bende nitiere jogo mane nitiere e ng'anyo Joyce iwacho ni oken mana club kende kata ohala gi miwang'o kar kae nitiere doho ma bende ne owang' mano municipal court ma bende kirango kar kae nitie machielo mano mar Kenya National Library nitiere nyamburko mano wang' nitiere otende mano wang' kar ka nitiere ohala mathoth mane olor mago duto ka irango gi mago timore kanye e alwora mar Eldoret town tiende ni en lal mag mwandu ma weg ohelni mopogore opogore giduto giyudo lal to ken kata e boma achiel kende gike e boma mopogore opogore Kisumu manyo kanyo dukni manyaka sani wegi okono bila no kongie manyo gas mane ji okwalo mano e ng'anyo ma joma mokalo. Kopogore kod mano kapod wantiere mane weche motudore kod ng'anyo ma pod waneno ka dhi mbele e pacho kae mano ng'anyo ma jopiny osebedo ka wuok oko ka kwedo godo telo mar jatend piny Kenya William Ruto. It gazet mar 6 kanyo Cleophas nyaka sani koro gai mar ODM mano Raila Odinga odiochieng' manyoro wang'eni ne giloso kod ute fwambo kotudore kod thoe mosebedo kwa neno e pacho kae nyaka sani koro giwacho ni onego se jatend piny Kenya William Ruto kuom tho mag ji mathoth mosebedo kwa neno e kinde mag ng'anyo nyaka sani kaluore kod mano Kenya National Commission on Human Rights nyaka sani koro ji 39 osewito ngimagi 361 odong' kod hinyruok mopogore opogore ma okelnegi kod obila nitiere moko ma igoyo nitiere moko michielo kod lisasi kata kamano riwruok mar Azimio kaachiel kod wanyalo wacho kata ODM emaneno ka koro meny kae koro giwacho ni jatend piny William Ruto nego bed no kawo ting' makamano kata kamano wang'eyo ni chieng' Jumapil mane dayo dho jatend piny Kenya William Ruto notemo bagni matin ka koro otemore mar mondo mi odong' chien kata oketre tenge kotudore kod gigo matimore pacho ka kowacho ni en ok nonyiso bila mora mora mar mondo mi abduct ng'ato kata okawo ng'ato e yo ma ok ni kare e wechego mago mag joma onegi ok nonyiso kata mos mare kowacho ni nitiere mwandu mathoth mane okethore e kinde ng'anyo makamago kata kamano wacho ni tend piny emonego koro wach ni remo mosechwere pacho kae koro nitiere lwet jatend piny Kenya William Ruto. E twak mane gibedo godo nyoro e boma Nairobi mano tend ODM ino kanyo picha no ka entie kanyo jagoro maduong' mano mar ODM Edwin Sifuna nitie ogai mano mar ODM Raila Odinga kod jolupge ariyo Wycliffe Oparanya kod Ali Hassan Joho gavana machon ma Mombasa kod gavana machon ma Kakamega kaka gintie kanyo gima giyango kar kae wacho ni mai sirkal mabagni moloyo e historia mar piny Kenya. E historia mar piny Kenya giyango kar kae ni mai sirkal maonge kod mos mora mora madago ne jopiny manowito ngimagi girango mana mwandu mane okethre. Wacho ni e thuolo ni ka jatend piny Kenya ne wacho ni Kenya osewito omenda maromo bilion kata mwandu maromo bilion 2.4 onge kata mos ma ochiwo ne jogo molalo ngimagi. Bende odhi nyime ka wacho ni nyaka sani koro kaka ODM girakore kod jogo mane odhi ataro kod chung' mar duond bura mano giwacho ni koro sani en dwaro mar duoko jod bura gi dala kata go ombulu kendo kuonde chung' od bura margi kata mano mwacho ni recall gin MPs kata jod bura mowuok e kar chung' od bura magem mano Elisha Odhiambo Gideon Omondi mano Gideon Ochanda Mabondo Karoli Omondi Masuba South ntiere Memusi Kanchori Kajiado Central ntiere machielo kama ni Emmanuel Wangwe mano Manava Holo ntiere Bernard Shinali mano Michael Oman kama gintiere karaka giduto en marango ni oduok gi pacho karo gidok dala iwacho ni kuom giduto
mane ogoyo ombulu mar mondo mi orit kata mondo mi okadh kata odagi wechegi mag paro mag chik mag omenda. Moko bende nitiere ma bende osewuok e kamp mar jatend piny Kenya, ma bende gazet ma Daily Nation ndiko kar kae, mago moting'o jaod bura mano ma Uriri Mak Nyamita kachiel kodaka Felix Odiwuor, Jalango Malang'ata kachiel kodaka Woman Rep mano ma Nairobi Esther Passaris. En gimoro mantie kaka ODM koro kwayo jatend piny Kenya mondo mi ochopane singo mar neno ni adieri jogo mane ng'anyo e kindegi owe thuolo, jogo mano maki gi thuon, jogo mano ndhi owegi kendo okon joge ma ochune wechegi mag arita kwe mondo mi otaye makare. Nyakwara Mugia jog mago duto nyalo somo it gazet mar 6 kanyo kama riwruok mar ODM kata riwruok mar Azimio nyaka sani koro wacho ni jatend piny monego bed ni seyo kuom thoe mopogore opogore mosebedo kwanene pacho ka e kinde mang'anyo. It gazet mar 7 Cleophas bende wasebedo kwaneno ka chenro mag somo osebedo ka chunga kar tiendgi ahinya nyate kinde ma ng'anyo timore pacho kae. Waneno ng'anyo mano mar odiochieng' manyoro, nitiere skunde mang'eny mane nyithindo kochopo e skul kaluwore ni nitiere skunde mano oro ote machuok ne jonyuol ka koro giwacho ni kaluwore kod ng'anyo mabobedo odiochieng' manyoro mane en tarik 2 dwe mar 7 ne giwacho ni skul gibobedo ka giloro kaluwore ni nyaka ok ginyal risk ngima mag nyithindo e kinde ma nyithindo dhi e skul. Kata kamano ne giloro skul. Wang'e ni magi gin mana chenro ma koro rocho chenro mag somo e pacho kae, nikech wang'e ni ka ng'anyo ne nitiere odiochieng' manyoro, kawuono nyithindo kodhi skul, odiochieng' ma kiny ka ng'anyo bende obedo, otemo mana rocho chenro mag somo ahinya to ne nyithindo ma dhi e skul to duogo pacho. Bathe kanyo bende naneno ka nyaka sani koro mago embassies nyaka sani koro osechiwo milome ne jogo mawuok e pinjegi kaka ginyalo ritre ahinya te kindegi ma koro nyaka sani koro nitiere ng'anyo matimore pacho kae. Wantiere kanyo kod embassy mano ma US, Ukraine, Russia, Poland nyaka sani koro gisebedo ka gindiko e yor mbui ka koro ginyiso jogegi jok mawuok e pinje makamago mondo kik bede kuonde ma ji ng'enye kata kuonde ma ji odhugore ahinya to e kindegi manitiere ng'anyo e pacho kae. Wach makama Nyakwara Mugia Jwang' inyalo somo e it gazet mano mar 7. Adwa nodhi mana mapiyo piyo it gazet mar 8 to Joyce ka ocho mar 8 kae mugi kanyo nitie weche mane ni e doho koro ponono ka ng'ato nitie gi bura ne mane timore odiochieng' manyoro buona Nairobi ka nitie Milimani Locals ma bende ne owacho ni buche gi mane timore odiochieng' manyoro nitie mane timo virtual yacho kanyo ni e iteno wach ni jogi omi thuolo mar duogo odiochieng' ma kawuono mondo mi gidoge do kendo buche gi mag ntiere godo owinji. It gazet mar 8 nyaka sani koro wang'e ni wich bar mano mar skunde mag sekondar ma Dundo kata junior secondary school podi nenore pacho kae. Kata kamano jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu sani koro wacho no kenge osechak ket piny maneno ni e kinde ma jopuonjre mago mantiere grade 8 sani wang'e ni higa manyien higa mar 2025 gintiere grade mar 9 bang'e to nego bed ni gidhi e senior secondary schools mane higa mar 2026. Owacho ni nitiere okenge makare maneno ni jopuonjre go madero 1.2 giduto gidhi e skunde mag junior secondary school e yo makare. To wang'e ni junior secondary school kanyo Cleophas ma koro nyathi onego bed ni specialize ni anta adatimo mae adatimo mae. Bende wacho ni nitiere skunde mibo bed kiyang'o ni ma inyalo time kata nyathi ka ohero gima kama onya dhi e skul makama onyalo dhi e skul makama onya dhi e skul makama. Kata kamano an korka korapod no nitiere wich bar maduong' e keto e tema school lai manyien mar somo mano ma junior secondary school Cleophas. Nyakwara Mugia Jwang' mano kama gintiere wacho ni ere kaka gidhi tiyo gi lony ma sani mana enywando weche gi duto mano lony mano mar AI kata artificial intelligence en gimoro ma warita e winja ahinya ni bende en moro madhi bedo ka ikawo kendo itero e ong'ala manyime kaka dwarore bende kama iwacho weche mag artificial intelligence gi e systems mag school mano dhi konyo e tieko weche machal nade kendo keto iwacho ni rang'iny mar somo e level no mano wacho ni machopo mar global kata ma piem kod pinje moko ma bende wuok e pinje maoko mano mar Kenya kae ka bende wacho ni en ting' onego beni irango nyaka gitelo mag sikunde mondo mi oneniere kaka weche mag management kata mag data gi nonro mag jopiny bedo kanyo kae timo
kata ka en achiel kachiel. Nyaka sani koro wach kanyo ni senior school bo bedo kod levels mopogore opogore. Wantiere kanyo kod kalor ni mae tielo mokwongo bo bedo kod 3 pathways. Mano manitiere bwo lai manyien mar somo, mano mar competency based curriculum. Bo bedo kanyo kod jogo mohero timo science, technology, engineering kachiel kod kwano, mano miluongo kanyo ni STEM. Wantiere kanyo kod social sciences and art and sports. Gimbe gibo sports sciences gibo dhi school machielo kachiel kod jogo ma nyalo bedo noero weche gi mag adhula. Nitiere kaka ibo bed ka obedo specialized e kidienje mopogore opogore. Cleophas kodhi mana mapiyo piyo. It gazet mar 9 kanyo bende koro aneno ka bad migawo mano mar okwach kicha DCI nyaka sani koro goyo chapa mago pichni mag jo Kenya mopogore opogore ma nyaka sani koro wanyalo wacho ni imanyo gi ka nyaka sani koro itudo gi kod ng'anyo mago mag kwedo paro mar chik mar omenda mane otimore e pacho kae. Nyaka sani koro iwacho ni ng'ata manyalo bedo noneno jogo to nyalo goyo report ka obila. Oket kanyo ni #fichua kwa DCI. Nitiere hotline number moro kanyo kachiel kod namba mag obila ma bende oket kanyo ma koro mage moko kuom jogo mimanyo e pacho kae. Kwa dhi mana mapiyo pit gazet mar 10 bende nyaka sani koro iwacho kae ni Wetangula kachiel kod Ichung'wa mano jatenda kweth mathoth e od bura gintiere kama tek ahinya kaluwore kod iwacho gi ni iseyo gi kuom bedo party sana kata kuom nendo nyabathe achiel ahinya nyate kinde makoro gintiere e od bura kacha. Nyaka sani koro nitiere mago jo MPs kata jo od bura ma Kenya Kwanza gidwaro ni speaker mano Moses Wetangula kachiel kod majority leader mar od bura mamalo Kimani Ichung'wa kod majority whip Silvanus Osoro mar mondo mi ogolgi oket joma moko mar mondo mi obed omak lemo magi makogo. Penjo ni bende en gima nyalo timore adiera kose gin mana gik miwacho to onge gimoro amora mibo bed kitimo. Nit gazet mar 10 kanyo mano ka gintiere kanyo wacho ni mbaka mosebed ka item kinde mokalo nosetem mano mar golo speaker to ka jogi nigi kwan mathoth moyo e od bura onge gimo nyati machielo mantie ka bana wach mowach kod jaod bura ma bende ogwel ma jakom mano mar Public Accounts Committee John Mbadi owacho ni Wetangula osebedo ni ene achiedhnade maduong' ahinya e od bura masani kalure ne osemiyo ndhadhu mar twak kata debate olal kalure gi chung' mare ma nyiedhore lela ni en kacha mondo mi obed kor ka sirkal chike ma pacho kae yango kom mar speaker kaka jal moko nego bed ni nitiere gi chung' moro amora kata koyiengore kumoro achiel mano ka kweth mathoth kata kweth manok e od bura nego bed ni otayo twak kendo omiyo jo od bura thuolo mar twak e yo moro man kare. En bura ma bende nyakoro moge jwang kama nitiere kaka emedo dhire kod jogo ma ok kweth manok kapo ni ochopo kama igoyo ombulu jo thoth jo od bura mane od bura masani gin jo Kenya Kwanza kata kayangore gin jogo masiro sirkal gidhi bedo kanyo ka kwan gi bedo malo moloyo kwan jogo manok e od bura to mano dhi keto gi kama chal nade. Owacho ni Wetangula osemiyo ndhadhu mar twak odok piny ta ahinya ja od bura bende ma Kitui Rural mano David Muikali yango karakani kaluwore kod gigo mano timore e od bura juma mokalo en gima yangore ni jo Kenya oselalo geno kata yie margi ma gintiere godo ne sirkal ma pachoka tainya ne jogo mantiere od bura mondo mi ochung' e logi. Nyakwara moge jog mani nyalo somo it gazet mar 10 mano kotudore kod wanyalo wacho ni midhiero makoro kwako speaker mar od bura Moses Wetangula kachiel kod jatend kweth mathoth od bura Kimani Ichung'wa. Adwa dhi machinglo mantiere it gazet mar 15 mano mar gazet ne ma Daily Nation Cleophas. Machinglo makamano kwa nyalo mana yude achiel kachiel wanyalo neno ni picha moneno kanyo achiel kachiel en mano mar jago monyalo pongo gi wiwa ni en ng'a kalor ni magi gin mana weche matimore pacho kae. Wang'e ni ng'ato rwako kanyo sati mano marachar ka bende gimonde kanyo Cleophas kinene ondike kanyo ni baba for AUC to picha moneno bende en mana mar mano ng'ama wang'eyo Nyakwara Moge Jong bende nyalo pongo gi wiye ni en ng'a. Kumachielo wacho ka ni wanto wasiro ng'anyo mag rowere madhi nyime to tiende moro bende nitiere AUC koni kosi ni nene nang'o Cleophas. Aya kae en gik moko ariyo jatenda kweth manok wanya wacho ni mano kweth mano mar Azimio sani nitiere kama wanya wacho ni en kama tek owuok oko olosi okaw penjo ka uko jofwambo koso oling kama onego bed ni nitiere
Raila Odinga geno mara chwalo otese mage mago mag laro kom mar AUC mano kinde mabiro mbele ka. Wacho ni CV ne onego bed ni loko gi sirkal ma pacho kae mondo mi ochope dhok ka duto dhok ochiko mantiere Afrika kae mondo mi gibed ni koro ng'eyo ni manifesto ne to chal nade. Obedo kae ka orango tich ma ogeno yudo Africa Union Commission kaka jakom, kama chielo mbi mare mara siasa ma wacho kago osebedo kwedo sirkal tesre bende en gimoro ma ipimo. Kumoro achiel joge ka wuoyo ka wacho ni gin gesero ng'anyo masani dhi nyime. To Odinga pok awinjo ka wuoyo aching', osebedo koro mana oboke. Debed ni en yo manyien ma gitiyo godo e timo wechegi. Kaja koro chalo ng'ama golo kaunda kata odonjo e closet ne kanyo. Mano kosetieko chiwo presa to koro dok ogolo kaunda dong' gi manyo kome. Koro manyo kome tich nyaka riti, tich bende nyaka many. Joyce. Nyakwara Mugeja bende nyalo nyisowa ni en machinglo ma kamano onene yo machalo nade. Cleophas adwa ni watiek kod wach mantiere it gazet mogika. Mano mar gazet ma Daily Nation. Mano kotudore kod meto mar osara ne jood bura jotend migepe. Magi duto timore kata obedo ni jopiny osebedo ka ywak ni usuru to koro ijuogo gi mathoth ahinya. Aneno kae ka ondika ni tax pain. No worry for MPs as state seeks 1 billion for new pay. Nyaka sani koro wach ne hiko omenda manyien ni nitiere omenda ma koro nyaka choke maderom bilion 1.07 mibo bed kichulo kaka osara ne jo od bura ne jotend migepe. To kwa ng'iyo Cleophas nyaka sani koro medgi osara to jopiny to osebedo ka ywak. Dwaro mar Gen Z achiel kuomgi ne en ni jood bura duok piny osara margi nyaka 200,000. Kata kamano nyaka sani king'iyo jood bura ka achiel kod senators osara margi wuok 725,502 nyaka 70,739 gi 600 mibo bed kichulo gi mano dwe ka dwe. Nyalo bedo ni Kenya ywak ni onge pesa to jogo mantiere sirikal ema winjo wega gini medo gi mana pesa kata ngima tek kata ngima yot gin to nyaka medgi osara. Mano hiko omenda ka lokore. Kosa ng'o matimore pacho kae Cleophas? Pesa nitie tiwuondo jopiny ni pesa onge. Kosa ng'o matimore? Usuru tichoko kuom wande. Usuru makamago bende ok wane kaka konyowa wan kaka jopiny. Nitie jotelo momed ka siling 20,000, nitie momed 40,000, nitie momed 50,000. Kama gintie kae Joyce ma en medruok maduong'. Jok moting'o jotend migepe Musalia Mudavadi kod Felix Kosgei, jotend migepe 22 Attorney General ma pacho ka Justin Muturi, giduto gibedo ka giyudo omenda maromo 990 ng'ato ka ng'ato. Mano medruok kawuok kuom 957. Joyce, gima boranga ne kar kae Musalia Mudavadi en jotend migepe chake jatend migawo mochung'ne weche mag jolimbe. Debe no yudo ariyo koso yudo achiel. Nyalo bedo no yudo ariyo kalo ni dongi chule kaka CS, ichule kaka jotend migepe, tichule kaka jatend migawo mochung'ne tudruok kod pinje maoko. Eno chiemo dabo. To Cleophas gino madhiera. Kochame dabo ngiso ni koro yude mang'eny molo ma jatend piny Kenya. Nikech koro kiedo 900,000 mano kende sechopo 1.8 jatend piny Kenya to yudo mana 1,000,000 bende mare ok omedi mare ni kacha 1.4 Rigathi Gachagua bende nitie mana kacha mare 1.2. Nyalo bedo no yuto ariyo to aneno ka sitting allowance kae mano mar National Assembly ka achiel kod Senate mano jogo mantiere committee mano jakom mar committee obed mano mar National Assembly kata Senate giyudo 240 mane kinde magibedo mano ka gitwak kotudore kod chenro mopogore opogore en omenda makore lach to mana kaka isewacho ni nyalo bedo ni Musalia Mudavadi wang'eni Musalia Mudavadi ne oloko tanga mosiro jatend piny Kenya William Ruto nitiere gigo mano singne nyalo bedo ni magi moko kuom rewards makoro yudo sani ichulo sana nyadiriyo kaka jotend migepe kod jatend migawo mochung'ne tudruok kod pinje maoko. Aneno ka deputy speaker nyaka sani koro bro bedo ka oyudo omenda mano maderom 247,943 kowuok 231,722. Magi gin mana pesa mag jopiny ma podi jogo mantiere sirikal biro bedo ka chamo to jopiny
pod igwonyore gi pado. Cleophas, gazet mar The Standard benda omeny mana weche mago motudore kod ng'anye maneno ka okete it gazet mokwongo mano mar gazet mar The Standard okinyi ma kawuono weche mane Raila wacho odiochieng' manyoro kata riwruok mar ODM wacho odiochieng' manyoro kotudore ni sani koro remo mosechwer nitiere lwet jatend piny Kenya William Ruto benda neno ka omeny kae nyaka sani kori wacho kae ne MPs take cover as demos increase kalore ni ng'anyo osebedo ka dhi mathoth ahinya e pacho kae kata kamano jod buro oseluor kaachiel kod loro mar skunde ma pod waneno ka skunde moko lor kaluore kod ng'anyo. Cleophas, wach ni mogik ka watieko nonro mar gazet aneno ka welo secho jakom mar KANU mano Gideon Moi saleng kum thuolo malach gazet mar The Standard ka ite mar adek ndike ka ko wacho ni okwayo migepe mochune arita pachuka mondo mi odonji kendo tim nonro matut ewi jogo mosebedo ka ketho mwandu e kinde mang'anyo osebedo ka dhi nyime. Kowacho ni odiochieng' manyoro ng'anyo en adiere ni jomaundu ne odonjo ei jogo ma bende osebedo ka ng'anyo kendo ma wacho ni en mondo mi o discredit kata mondo mi ogol picha moro marach ni jok mosebedo ka ng'anyo gi maluongo ni Gen Z ng'anyo no osebedo ni en mamuol en mana mar inyo kata ketho mwandu mopogore opogore. Koro wach mara mogik en ni oganda kama iwuok idhi e ng'anyo bedo rakicha. Nitiere jal machielo kanyo mane ywak malit ka en bende tiagas ne omuoch e lwete kane pok ogolo en kata kamano kane makoro ne jang'anyo mane kawe ka duoke returning officer ne mane koro gino omuoch e lwete ka dipo ni ng'anyo no osewuok e lwet Gen Z odiochieng' makiny wakiana gidhi golo wach machal nade ka gidoge ndara podi koso giwe joka mantiere kanyo to githegre kod ng'anyo ma bende giwach ni wanoyo ka kawuono Joyce iwacho ni ng'anyo onge kawuono ng'anyo ni time mbui ng'eni time yo machal nade kinge jaod bura moro amora ma ne gimibadhi iketo picha ne gimwandu ge moyudo kalura gimibadhi iwacho ni en name and shame mano ka wukom jopiny mane ng'anyo mitimo kawuono to kawuono gidhi time mbui mano kalure gi list magisebedo ka gichiwo kata mosebedo ka luore e mbui kacha kawuono en geno mar kata wadhi neno jok mopogore opogore gik magido kalore gi mibadhi dwach jopiny gin magi nikech gin koro osewuok e finance bill sani kama entiere en mar neno ni adier jotelo man gi mibadhi kata chielo ma mibadhi mieno ok obedo machiegni gi telo mapacho. Cleophas erokamano ahinya kuom bedo kode nonro mar gazet odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono nyaka ramogi ajong gazet momori e kind The Standard kod mano mar Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare kalore ni wamiyi mana siso mar ng'eyo gigo mantiere gazet yena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang' yweyo to Cleophas Oluoch biro bedo ka duogo kendo kod twak mokwongo e chenro mar openy ng'anyo osebedo ka timore kanisa osebedo ka wacho ang'o ahinya nyako tudore kod ng'anyo ma osebedo kwa nendo e pacho komiyo med mana kete Ramogi TV kendo kik idhi mabor. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Nyikwara Mogajwang' ma en Anko Eddie kaka ung'eya mondo yud thuma mar nyathi nyakach kaka skiza tune mari
idiyo star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam lochnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Luna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asama dwa wacho to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Tugo koro eka iyo chacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye wakete pilo wacha. Mia ne ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let te jiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo kaero joma ero walo. Alo kaero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Machiegni nyakoro Ramogi jwang' okinyi ma kawuono, okinyi ma jaber, okinyi ma tarik 3 dwe mar 7 higa mar 2020 kod 4 odiochieng' ma wadarango kae ni kanisa to duonde ni kanye, gisebedo ka gilal kanye, gintiere koso gilal. Okinyi ma kawuono nyakoro Ramogi jwang' motelo ne chenro ma kawuono na penji kacha e mbui mara mano achiel kachiel e mbui mar Facebook mondo mi konwa ni in gi penjo mage ne dolo mantiere godo okinyi ma kawuono e studio marwa ka nyakoro Ramogi jwang'. Antiere gi welo 2
welo ariyo mano go nyakoro mo jongo kinyi maka wuono gin welo madago go mbaka kae ka wapenjo ni ng'anyo dhi nyime duond kanisa nitiere kanye okinyi maka wuono kama da bedo kae ka warango twak achiel kachiel kod welo welo kachiel koda kaparo min mar janeno kama intiere ka wadhi bedo kodi achiel kachiel nyakora moge jwang antiere kae koda wendo e studio ma Kisumu mano Professor David Kodia. Professor David Kodia ma en jakom mar riwruoge mag kanise bade manyanza mano NCCK wadaloso kode ka achiel kachiel ka entiere studio ma Kisumu. Professor Hindu Bishop David Kodia ka entie Kisumu yaure Kisumu ucheyo yo machal nade machiegni chenro mar piny kawuono. Kisumu wachiwo maber Eli. Ero kamana ahinya wadhi bedo kwato kodi ka ikonwa ni ng'anyo ni osebedo kadhi nyime duon kanisa tuntiere kanye kanisa to chung kama chal nade kama chiel nyakora mogi jwangi county ma Nairobi ka ntiere kae kod Pastor Silas Ochieng mabende wuoka Ignite Prayer Movement ango konwa ka chiel en ben ni entio machal nade yore kendo machiegni Ramogi TV. Ero kamano achiwo maber. Ero kamano awaja chaka kae gi penjo kanisa hinya pacho ni uchung yo machal nade kod tenre kod ng'anyo manyaka sani osebedo kadhi. Aparo ni gima timre gi kanisa en ni kanisa osebedo gi ratiro ma gi wacho nikech yudo ni wan gi kanisa operate e bwo EAK NCCK to kod organization machal kamago koro yud nati kokalo kuom gik machal kamagi yud nati kanisa se wuoyo kendo ndiko barua ni jo parliament ndiko barua ni jo sirikal to gisebedo gi ratiro ma ni gima chal kama ema wadwaro to kanisa wacho ni ok ber kuma wantie sani ok ber kuma wantie nikech ma ketho economy kendo mang'eny nikech ko waneno gima chal kamagi ohandni ok dhi mbele gik moko ok nyal tiyo to gima wadwaro en ni mondo miyo wayud yo ma wanyalo wuoyo go karachiel mondo miyo wayud yo ma wanyalo miyo gi mondo gig machuth kabisa mondo miyo wayud odhi nadi. Ero kamano ahinya kele twak Professor Bishop David Kodia machiegni kendo ka wabedo ka wachako twak odiochieng' ma kawuono kanisa ochung' kama chal nade mokwongo penjo maduong' ma ipenja e mbui kata mondo mi apenji okinyi ma kawuono nudhi e State House juma mokalo ne udhi timo ang'o kaka jodolo? Ero kamano en adiera nwadhi e State House kendo an achiel kuom jogo mane NCCK oro mondo odhi e State House. Ne wan gi conference marwa mar jo executive mar NCCK to kane wawuoyo e weche masani ni e piny ka ne waparo ni ka wagolo wach ne wadress the press e weche matimre e piny ka ok bi chopo ne jatelo e yo makare nikech press gik mogole press itimonegi ga editing to bende ok wan gadiera ni president biro winjo gik ma wadwaro mondo otim ne piny. Koro nwa para ni nyaka wadwa ne president wang' gi wang' kendo mondo wawuo kode mondo owinj gima jopiny wacho koa kuom dhowa kendo mondo en bende wawinj gima owacho. Mano e kaka paro mar dhi nene nubiro. Koro nwaloso yo mwadhi nwaikra kane wadhi duto te wan jo NCCK leaders te, lakini kaka luwre gi weche mag State House negi wacho ni ji 20 ema ginyalo yienegi. Koro nan achiel kuom ji 20 mano e NCCK mano dhi kuro. Bishop
Koro mane mom gima noterowa. Erokamano ahinya Bishop. Gini oterou e State House kata ka jot ma jatend piny Kenya, bang' ka jatend piny Kenya oseconcede kata kowacho ni an koro ayie ago bada piny, kendo awacho ni paro mar chik mar omenda ni koro ok adhi kete koka, kendo koro awite oko. En ang'o mane urito nyaka gichop kama nitie ni, kama oganda nosedhi ng'anyo, oganda moko nosewito ngimagi kinde manodhi kacha, en ang'o mane rito nyaka kindegi duto mondo chopi? Koso jatend piny Kenya ne nyalo mana winjou ka gigi duto osetimore, ng'anyo ose escalate kata oseidho mochopo e ong'ala machielo kama ne gintiere. Tahinya ka udhi kar jot mar jatend piny Kenya, to ka nuromo kode ma uwuoyo, bende un gi geno ni sani osewinjou gigo manowacho, bende en kod gi chunye koso nosechako timo moko? Mano penjo maber, gimomiyo ne warito. Aparo ni gik moko nodhi piyo kaka moloyo kaka ne waduto waparo. To nwasebedo kwa address gigi duto nwase address kaka NCCK. Makata kidhi back kata mana e YouTube, inyalo retrieve statements mane wasegolo mondo owinji. Temo miyo gine tamo ne jaduong' ni okwinj gigi. Nikech kata wagolo mna memorandum, mwagolo, mobedo ginene highlighted gi press, wayudo ni jaduong' ni okwinji. Emomiyo gini nochunowa ni kata tek, better late than never, to nyaka wawuogi kendo mondo wadhi wanene. Wane manwakoni wadwa biro. To kaka en bende en gin State House, gibende gin gi systems maggi, nere ne gisewinjo gik manwasechano nwadwa dhi timo. Gi their own ways. Ma wan kan wadhi mana ni gik ma en owuon oseng'eyo gik manwadwaro bende mondo address. Emomiyo kata bende nwadhi late, to nwadwaro mondo wabed gachiel kode, mondo opimnwa ne gimomiyo nyalo kawe muda mok onyal winjo ywak jopiny. Omiyo nitie yore gik mang'eny manwadwaro wuoyo kode. Achiel kuom gima nwadwaro wuoyo kode en weche mag corruption motame tieko e sirkande. Mamano bende achiel kuom gik manoting'o auditor report, General Auditor's Report, manyiso ni billions mang'eny nolal e aguch sirkal. Kendo achiel kuom gima nwadwaro wuoyo kode ne en weche mag manogolo, report manoginene, address mare manotimo kane iyo wang', manoluonge nyithindwa ni criminals. Koro nodwadho penje gimomiyo onyalo luongo nyithindo ni criminals, to nyithindo to ne goyo mana dwaro na haki mar jopiny te. Nikech ok ne gikede ne gin giwegi, to ne gikedo ne wan waduto. Koro maga achiel kuom gik modwa penje gimomiyo onyalo wuoyo gi jopiny kae ne mudu mar H1. Koro mano bende nwanyise ni ok owinjore ni jatelo wuoyo gi piny e seche makamage kae ni owang' ma ok onyal miyo ji geno kata matin. Kendo mar adek gima nwawuoye kode, manwadhi ni nyaka wawuo kode, en winjo duond jopiny. Nikech waseyudo ni jok moluore nigi teko moloyo jopiny. Koro mago gik ma kwa kete andiko kende tok nyal romo. To kwa wuoyo kode ma owinjo watu wawinje, to winjo wach mwawacho maber. Kendo wakete e yo mochanore. Ma ana wuon, ane mana chal kaka ng'at mane wuoyo e weche ma wachogo.
omiyo dhinwa seche manwa dhi e nero, aparo ni mano bende gima ne Nyasaye ochano. Tena ni ka nwa dhi kanyo nwayudo ka nitie jowa moko ma bende ae kanisi moko ma ok nwang'eyo wuoth ok ne gin achiel kodwa. Koro paro ne pogore, to wan to nwachung' mana e gik mane wasewacho nwadhi wacho kode. Erokamano. Kendo kanye madani mondo mi chope, Professor Bishop, mana kanye madani chope kapok abiro ir Pastor Silas studio kae. Silas, Pastor ngina moda apenj Bishop penj achiel kende ka. Pogruok mar paro mane biro kuom jogo mano dhi limo jatend piny Kenya. Mane wacho nuchopo kacha kaka NCCK tudo kanisa mamoko bende kantiere kar kacha. Pogruok ni en ranyisi ni kanisa bende opogore paro e chung' kata dwaro mag jopiny e kinde ma wantiere gi ng'anyo mapek mose kawo ngima jo Kenya manyaka sani ohewo ji 39. Kanisa lose duond achiel. Bishop. Mokwongo adwa wacho gadiera makende ma kata un bende ung'eyo ni kanisa ok nosebedo achiel nyaka nini e Kenya ka. Ne nitie jok moko manopogore magi bende gin gi association mag churches. To jogi ng'eny jomoko manopogore yeki gin always wang'eyo ni gin giheroga ungo sirkal lwedo e yore duto. Kendo moko kuomgi bende nowacho wacha maber ni gin to negi konyo President Ruto e campaign mare. Mano nyisi kaka nwapogore. To wan jo NCCK member churches, wan united e yo manodwa konyo go jopiny. To jomoko to chunygi ne neno ni gin gidhi gigone jatelo mos mondo gilem kode e gik matimo. To wan waneno ni ok en seche manwa dhi nwode lemo gi jatelo. Lemo ok rach, lakini gima noterowa wan mane pogro kindwa gi jomoko gieki. Wan ok wadhi nwodhi lemo kode, wan wadhi nwodhi nyise ni jatelo nyaka winj wach jopiny. Wase lemo no ema noterowa momiyo wachir mondo wadhi wanene. Omiyo kipenja pogruok, mane pogruok. Jomoko nitie ma gin giwacho maber ni gin ne gi campaign ne president. Kendo giwacho kwa winjo. Erokamano ahinya mano Professor Bishop David Kodia kendo olero e yo makare mano kuma nitie kar kanyo. Pastor Silas Ochieng, tegino maida medo wiye kanyo sama ne Bishop wuoyo. Erokamano. Bishop owacho makare ni ne gidhi e od jatelo mano State House. To gima timre en niya ni ka ne gidhi kacha to ne gidhi buche mopogore opogore mo represent kanisa. To kane gin kacha to owacho maber ni ne nitie jok manodhi kacha. To gimi penjo aparo ni be dware ni mondo owach maber ni kane podi ng'anyogi ochako ne NCCK kaka Bishop owacho ni ne gise ndiko barua, ne gise reach out mondo miyo gigi otim nadi obi mondo miyo oyalgi ayanga. To ing'eni kaka kanisa unyalo mana chiwo gigo ma nyalo konyo jopiny. Nikech kanisa kumo chakre mokwongo mondo miyo ji mondo ma wacho gi ji e kanisa ni kacha. Nikech ntiere jok madhi e kanisa man kacha ma wacho ni yawa gini dhi hinyowa. To jodolo winjo to wacho ni yawa sirikal gini ji wacho kama. To kanisa nyalo mana chiwo recommendation lakini ok ginyal execute recommendations go iwinjo. To koro mane gima timre e kanisa kacha. Koro kane gidhi kacha to gichiwo recommendations magi. Koro en sirikal mondo miyo oneni gigi otim maber kaka dwarre. To wach manyalo wacho kaluwore gi gima Bishop owacho en niya ni kanisa
nyalo bet ni seche moko ok giwinjre kaka bishop owacho kacha. Lakini gima timre en niya, e sama wantiere sani ni, gima kanisa dwaro en kwe kod kanyakla. Iwinjo. Ma kanisa dwaro kwe kanyakla e pinyni. Nikech gima timre sani en gima ketho ekonomia ma Kenya. Iwinjo. Oketho kanyakla kendo kwe onge e piny Kenya kae. Kineno jok monegi, kineno jok mohinyre, kineno familia mang'eny ma yuak ni nyithindgi onegi. Iwinjo. To en gimoro malit ahinya ni serikal ok ne nyal winjo jogo manodhi ire mondo mi owachne gik ma timre e ground ka. To olinga linga to bang'e to ka weche osemuoch. Kama osemuoch eka koro wuok. Iwinjo. To lit ahinya ni koro rais ma Kenya chung to wacho niya ni nyithindogi gin criminals. To gima gitimo en gima nigi treason. Mane ne ok ber ahinya. Aparo ni mane gima nyalo medo kuom gima bishop owacho. Erokamano ahinya. Ntiere nikech wawacho ka ni en penjo mane wuok kuom jopiny wamigi thuolo mar mondo gikonwa gik mondo waher mar kono jodolo ahinya kama wantiere kar kae. Bishop David Kodia, debed ni kaka jopiny genogi oselal e od bura, jopiny genogi de lal kuom jodolo madhi loso e logi e kar jot ma jatend piny Kenya, tupango rakru kod jogi machal nade magi ojende maluongre ni Gen Z kod oganda mamoko ma jo Kenya ma bende pachgi debed ni chal kod mae. Kapo ni se romo gi paro machalo kama, geno mag jopiny kuom jodolo masiko dhi kar jot ma jatend piny Kenya kara jogo madhi twak e logi ka gin jo kanisa, geno dipo ni duono urakru kode nade? Mokwongo kapok kuyo wil adwa correct. Sani okan chair mar gino, okan jakom mar NCCK ma Nyanza. Sani an representative mar Anglican Church e NCCK. Koro adwa ni mondo correct mano. Kamano. Ya, kalure gi penjo mi penjo. Kanisa kaka asewacho mokwongo, kanisa en institution mochung'ne adiera, ochung'ne wach madwaro mar wach Nyasaye, ochung'ne jogo manigi chandruok e yore mopogore opogore. To e history mangima, king'iyo kata history mar kanisa, ibiro yudo ni kuonde mang'eny kaka approach gigieki ema pogore. Emomiyo seche moko ineno ni kanisa opogore. To nyithindo Gen Zs, magi nyithindwa, an kodgi e ot, kendo gin very active. Omiyo ok wanyal wacho ni koro onge geno, ni jogi onge geno kuom kanisa. Magi nyithindwa, magi dongo e kanisa, giseng'eyo gima kanisa en e ngimagi. Omiyo makosa ma ng'ato ditim kamoro e kanisa ne kata na e organization moro mar kanisa, mano mana margi. To king'iyo kaka wasechung' ne weche mag adiera, moloyo kata mana e Nyanza kaeri, yore mwasechung' kata na wuon kaka Bishop Kodia, wasechung' ne adiera e yore duto. To gimomiyo ineno ka seche moko jogi galo ne kanisa ok osebedo kochung' kodgi. Mokwongo, ng'eny rawere wa masani ok gin ga gin interest kata mana e weche mag news. Ne nyathi obedo piny odwa winjo news, owinje gima timore, dipo winje ne ng'ano wacho ang'o, ng'ane wacho, gionge ga interest mago, gin na mobile to gi gik moko, gi social media, whatever. Omiyo seche moko jomoko ok ong'eyo gik ma kanisa timo. To media ose highlight e yore mang'eny, kata na gik ma ochung'ne, kata msimamo marwa kaka kanisa, media ose highlight gigi mang'eny. Ma ng'ato ok nyalo wacho ni kanisa olenga lenga, ni kanisa ochunga chunga, onge gima timo. Tena ni ng'eny generation masani, gi ok gin ga gi interest e weche mag kata news, ogi watch, kata kipenjo gigi kia. Mano bende osekelo chandruok, osekelo kia moro. Ya, momiyo gigalo ne kanisa ok osechung' gi jopiny.
to wan wasechungi jopiny makata na Kisumu ka eri gik mosebedo katimore bunde mosegogo lisasi mosenego jowa mang'eny wasechung mwalimo nyaka ji omiyo ok en tich ma Dianga wachi ni kanisa oseweyo. Kanisa ochung ka kanisa ok nyal chung kuom adiera to kanisa no koro onge. Koro en like any other NGO. To wan gima wa Dianga wachi en wachung e adiera e ber kata e rach. Kendo luoro mar wacho adiera no aparo ni pok nodonjo kuomwa. Bende ok bidonjo kuomwa moloyo to an wuon kaka bishop. Gino ok apani biro donjo kuomwa mapiyo. Be ok apani biro donjo kuomwa atol. Nikech mani luong maduong' ma Nyasaye omiyowa. Erokamano ahinya. Ntiere ote moko madayudo kachiel kachiel mondo mi watudane kod japiny bende kama entie ka penjo mare ma entie godo mondo mwakaw gi achiel kachiel sani nyakoro gi jwang' gin penjo kotene kod kaka kanisa osechung' kachiel koda katwok mabiro sani achiel kachiel penjo ni Bishop Kodia ang' yude achiel kachiel koda ka Pastor Silas Ochieng' manige studio ka bedang' duok gi Morris Ouma wacho kama en ang'o omiyo negi ling' to ker nego wagi osuru yande ker luongo gi e kar jot mare maduong' buore negi twak ewi ang'o oselero no kar kanyo kango dwa medo mathoth mosewuoye Bishop Ankonwa Yvonne Ongoche wacho ni Anto Cleophas jogi omako dhoga gi luoro adiera. How do they feel ka innocent teenagers inego gi sirkal? Wacho ni sirkal which they fully supported to koro sani ere kaka giikore mar donjo e twak e kind Ruto kod sirkal kod jogo mang'anyo mane gine gimoda wacho kar kanyo kata kamano Yvonne Vicky Okoth en ang'o momiyo jodolo ne ok nyal kwedo siasa e kanisa kapok jenzi okwedo. Pastor Silas ang duok penjo gote ka waseduogo kae bang' somogi aya Makagiri vayo Makagiri wacho ni idhi ban gi matiel gi ofuko te then koro giyiero wako Sakayo e pulpit. Ang' duok penjo go duto Bishop Iwinyo mano Jakinyar Modi nigi ote ka wacho no yawre Cleophas an penjo na ni Bishop Kodia of Bondo Diocese. Aya mano ote mar Jakinyar Modi wacho ni oyawre Cleophas penjo na an gi penjo kuom Bishop David Kodia mar Bondo Diocese. Donge Gen Z keto ne politicians wanted a churches en gima ber sana nikech oduoko sanity in our churches koso nitiere kaka ochwanyo jodolo e yudo sabun mar luoko robes kaka moko ketega. Aya ndipo ni jodolo yude pek moro kata gino chwanyo i jodolo ang' ikonwa e wechego ang' iduok mana achiel kachiel mano Jakinyar Modi. Ntiere ote mar Jackton Ouma ma migosi Jackton Arum wacho na winjo maler kabisa e dala ma Nairobi ka nyaka ne gidhi ir Ker Ruto olemo mane ma gibirogo namba 2 en ang'o momiyo jodolo gi sama wacho ni sama wach moro dwa timore then koro ka ineno gi ka giluongo jo press to gin joma Nyasaye emane nomiyo rieko joma Nyasaye nomiyo rieko mar neno kod wang' ma iye mano wuod Kakrao Migori County. Erokamano Jackton wuod Kakrao. James Makokech otemo gi kae wacho ni un ne udhi mana chamo pesa State House wekuru baro wiwa bishops gi walo gi jopiny. Where were they before the demonstrations and loss of life? Penyo mantiere kar kae chako di Pastor Silas kaeto bang'e adhir Professor Bishop David Kodia achako di sani kuom penjo gi mantiere ka ang'eni akiaka ni isedi State House kose idhi luongi e twak machielo kata kamano ipango dhi to kipango dhi duokane rowere kata jogi maneno chenro kiny mako. Erokamano weche otwak
Gima nyalo ni weche twak e vijende kod roere weche twak matek. Gima timre en ni anyalo wacho niya ni ageno ni Nyasaye nomiyo wa kaka jodolo rieko. Lakini bende ntiere jok ma ei dolo ka. Kisomo bug Jeremaya, Nyasaye wacho niya ni wacho ni kwe to onge kwe. Iwinjo. Ni uyalo ni we mondo chuny ji olokre to onge nikech unuwegi okudak e yo makare. Iwinja. To koro gima timre manyalo wacho en niya ni ntiere sections mag kanisa ma anyalo wacho ni ose bedo malit ahinya kaka gi riwre gi sirikal. Nikech kanisa ne owacho ni wan e chumbi kod taya ma piny. Makoro oribinati ng'at mora mora mabiro e kanisa kacha biro mondo mi olam Nyasaye to bed kanyachiel gi Nyasaye. Lakini iyudo ni ng'enyne en ni josiasa kane biro ok yal nigi warruok. Gimiwacho nigi en man ni idwa ni mondo gitim gik moko ma arambe, golo pesa gi gik machal kamago. To gima nyalo wacho ni ntiere kanisni moko ma ochung' maratiro mowacho ni wan e pulpit marwa ok wadwar weche mag josiasa. Iwinjo. To ma ineno gi ACK to be ineno gi kanisni kaka mag Sitam. To yudnati gik machal kamagi gin gik moko ma miyo ji chunygi lit ahinya nikech koro giwacho nati kanisa ni kanye, kanisa wacho nang'o. Nikech adieri owacho ni en adieri nikech ji mang'eny nochung' bo wacho ni wan kanisa watimo nade wariwo ng'ani lwedo ni wan gi ng'ani koro okwa Ruto e rais mamarwa. Dung mano tadieri mano timre to jo Kenya duto bong'eyo. To gima timre en ni kanisa ne oribinati bedo neutral nikech ka Raila obiro ka ja ODM obiro e kanisa dong en ng'at Nyasaye. To ka ja UDA obiro e kanisa dong en ng'at Nyasaye. To koro ka gibiro e kanisa ok ni obednati koro wan kumoro achiel molo kocha. Koro gima timre en ni kanisa no oribinati wacho gima chal kama ni wana kanisa ma e chung' mamarwa. We mondo udhi uwach gik mowacho go ni jopiny. Lakini kanisa ka ok wayie ni mondo miyo ubi mondo miyo ubed ka. Kopogore gi twak e kanisa ka, jo kanisa bende iseyo kuom kao mwandu mawuok kuom josiasa mabiro mabende kelo ng'anyo masani ni. Pesa mawuok kuom josiasa kendo biro e kanisa kaka rambe kata kaka mich ma ichiwo to konon kama giwuoke. Bende kanisa nigi ratiro mar nono kata penjo ni ero wan gi rambe ka mar gero kanisa manyien tikelo no ka milion 5 ni wuok kanye. Bende en ratiro mar kanisa mar penjo machalo kamagi nikech magi kuma wang'o yo ojende masani jod bura kata osara momed gi sani jod bura kende kama intiere kongo e komiti mora mora osara monego yudo chop kata $800,000 kama intiere kata $700,000 gi wiye ka en majority leader kata ka en minority leader e kinde go duto ko biro gi milion 5 e dwe achiel chak dwe machielo chak obiro gi mamoko bende ipenjo ga penjo machalo kamagi. Erokamano Cleopas. Weche mag nonruok mag pesa gin gitek. Gima oribene wapenjre ni ang'o momiyo irwako ja siasa e kanisa mondo miyo ogol pesa. Iwinjo. Nikech ing'e maber ni nitiere weche ma iwacho gi kisungu ni public perception. Ni jogi gin jo mibadhi. Ni pesa gi simo ok yudo maber. Iwinjo. Kaja siasa obiro e kanisa to biro lema to golo sadaka milion 5 no ma sadaka. Mano onge haja ma penje. Lakini obiro iluonge ni ero biane mondo miyo ikonyo e arambe. Doni mondi penj ni pesa migolo ni oa kanye. Iwinjo. Mondo miyo beda yanga. Nikech kaka iluonge. Wana ne Kenya masani ka nyatimre? Ok apar ka nyatimre. Nang. Nikech gima timre en ni ji ohero pesa.
Nyaka jo kanisa? Nyaka jo kanisa ohero pesa. Nikech onge pesa ok en jasik ng'ata ng'ata. Iwinjo? Pesa ok en jasik ng'ata ng'ata. Lakini koro gima timre en niya. Dware ni mondo miyo wapenjre. Nikech kabiro e kanisa. Ji mang'eny biro e kanisa. Donge? To kwapenjgi ni pesa ni igolo kanye. Simo ko kata jok mabiro e kanisa kanyogo mogolo pesa ya rambego. Pes gi ochido molo kata jasiasa no seche moko. Iwinjo? To koro ing'e ni kidhi ni koro idwa penjo ni pesa ni igolo kure ma oa kanye. Iwinjo? To gima timre en ni arambe osetigo kaka kuma ikete pesa. Okwalo pesa kumoro koro dwa ni koro iluongo ni sanctify. Koro dwa ni koro otem sanctify. Oluok pesa no. To koro mondo miyo one kaka pesa ni biro bedo maber. To gima chal kamano golo arambe kanisa ok luok pesa. Chiwo offering kanisa ok luok pesa. Iwinjo? Gima timre en niya, wasewuondo jo geno, jo Nyasaye ni gol pesa mondo miyo gwedhi. Onge gweth mabiro golo pesa e kanisa. Iwinjo? En ni wagolo nikech wan jomogwedhi, ok ni wagolo mondo miyo gwedhwa. Iwinjo? To golo chiwo en a biblical principle ma timre kumoro amora. Nyasaye bro fulfill wachne mowache e muma. Kapok adhi bishop, nitie jok ma chilo mag mibadhi mieno tineno gi e ute lamo mopogore opogore ka gibiro golo omenda gi. Magi omenda molal e sirkal, omenda molal kata sirkande mag county gibiro go e ute lamo. Jok ma pesa go nego beni tiyo kod kuomgi onge yedhe osuptal. Jogi ok yud services madwarore mag sirkal kalure kod omenda molal gi. Jogi nitie gik moko ma ok ginyal timo e ngimagi kalure ni omenda monego bed ni konyogo timo gigi apiny ni ok olosi. Mibadhi odonjo iye ka omenda gi olal jodhigo kuonde mamoko. To ok ni tiend kanisa kia gigi, tiend kanisa ong'e gigi. En ang'o matimore nikech maya adhola maduong' mantiere kar ka. Nyabedo ni goyo sirkal to bende kanisa nyabedo ni goyo. Tiwacho ni kiseyo gi duto bende mane berne mondo mi ong'e adieri mar wach nyabedo kar kanye. Jatend piny Kenya nowacho twak mare juma mokalo. Nowacho ni kata ka bed ni arambi ne minyalo chungi, owugure culture mar arambi, wang'e kaka wanyalo manyo weche mamoko. Iyieri gi jatend piny Kenya e weche gi. Gima nyalo wacho en niya, ipenjo maber ni nitie jok mabiro e kanisa to gibiro gi pesa to giire gi mibadhi nikech nitiere jok moko mawach ni ng'ani ok ber, ng'ani osekwalo peswa, koro sani otero pesa kanye e kanisa. To owacho adier nikech kaka kanisa seche moko wase luoro jopiny, wase timo gik moko mok beyo nikech kanisa ok en kuma jok ma kare ikene mantiere. Kanisa en kuma en kaka hospital. To nitiere jogo ma ok respond to chieth. Ni inyalo chiedhgi lakini ok girespond. Koro gima timre en ni anyalo wacho niya ni wach mar arambe en wach matek ahinya. Iwinjo? To wach mani ichoko pesa to irwako politicians. Ok ni arambe mondo bi obed band. Gima timre en niya kik irwak jasiasa mondo bi i arambe. Kobiri kanisa kanyo kaka en jalamo ma kanisa kanyo, we obi kaka ja kanisa mondo miyo obedi kanisa kanyo owinj wach Nyasaye. To wach ni in kaka ja kanisa irwaka arambe, iluongo josiasa mondo bi omiyi pesa. Arambe ok en gima rach. En gima ni wabiro kanyakla karachiel mondo miyo wakonyre e timango e dongruok ma kanisa. To ok en ni koro arambe en gima rach ni josiasa biro e kanisa. Josiasa be makoro ok irwak gi kanisa mondo miyo gibi arambe. Iwegi oko. To itiyo gi jo kanisa ma bi e kanisa kanyo pile ni mondo wachokuru pesa ni mondo miyo watim ang'o, wageruru kanisa kaka dwarre. Erokamano ne thuolo modong' kama dakika apar mi Bishop David Kodia mondo mi olernwa in bende otene kod penjo mano wuok kuom joneno. Ageno ne ndiko gi piny kanyalo paro ne ariyo madito mantiere kar ka. Uyudo ga omenda ka udhi kar jot ma jatend piny Kenya. Debed ni pesa matero jodolo State House. Machielo ka ntiere kar ka pes jo siasa e kanisa e weche mag arambe to chal nade. Jakinyar Modi openjo kar ka ni pesa ma ichiwo wacho ni tamo jo siasa keto jo siasa wanted e churches kata kanise bende ni gimoro maber
korka in ka inyalo duoko mano. Kowacho ni dibeno duoko sanity e kanisewa kata gimoro malong'o, to wacho ni ponono gino chwanyo jodolo kaluwore kod pes sabun magiyudo mag luoko robes kata bed kasok kata kunya bedo ni chesebo ma un godo kaka jodolo kata ka en mage ma utiyo godo. Ochal nade thuolo mari Bishop? Erokamano, awinjo penjo ma jopenjo penjo geko gin penjo mabeyo, to adwaro naduok gi chir kama. Mokwongo, an ma dhina manyocha dhigo last week mana dhigo State House, mane dhina mokwongo pok na dhi e State House nyaka nini. Nosetem luonga to nadagi all this time. Omiyo gima notera maduong' en ni weche mag piny, nadwa nane jatela bende wang' gi wang' mondo anyise kowinjo koa e dhoga, ok owinj from the media makosa mosetimo ne pinyni mar tamruok winjo wach jopiny. Mano e gima momiyo notera e State House. To awinjo ka japiny moro penjo ni wach mar robes ni pesa mimiyowa, an ndurruok naneno ka nadhi kuro, bende ok apar ni anyalo kawo. An chakre abed bishop mar kanisa, jasiasa achiel kende, to kaluonge nomiya gimoro kaka jasiasa, ema nosemiya pesa. To nobiro nikech nobiro e dalana, nobiro lima kanan gi welo. To mairi en Raila Amolo Odinga. Ema nomiya 100,000 e higa mar 2018 kana celebrate higni 30 mar dolo mara. To nomiya gino mana kaka gift nikech natimo celebration mar go erokamano. Mano e pesa man na wuon kaka Bishop Kodia aseyudo. To adwa nyisi, wacho ni josiasa ok nyal bedo e kanisa, kata josiasa ok nyal wuoyo e kanisa, kata josiasa ok nyal golo gimoro e kanisa, adwa nyisi ni obro bedo matek. Mokwongo, an kaka diocese mae, josiasa mang'eny madongo ma Siaya giwuok e diocese mara. Kendo kanyo bende kama kanisa gi bende nitie. Kanyo bende magigole mich maggi mag kanisa. Ma kaka ng'ikone ni koro kikibedi nikech sano ok obed kaka jasiasa, obiro kaka a member makanyo. Kuom ranyisi, an gi Raila Amolo Odinga ma en a member mar Nyamira St. Peter's Church. Kaachiel gi jok Odinga family te. Makanyo e kanisa gi magileme magigole their New Year Thanksgiving. Koro ng'ato koneno kanyo to galo ni wadwaro josiasa. O gin kanyo kaka josiasa, gin kanyo kaka members mag church makanyo. Wan gi ng'ato kaka engineer Nicholas Gumbo, ma bende a member mar our church. Kodhi e lemo e kanisa ne, to tich nitie mar kanisa no, to golo gimoro. Ok ang'e wach ni jasiasa obiro nikech mane kanisa ne. Emomiyo kapok wachak wawacho jogi ni jogi kigine nyaka wang'e ni to gibire kanisa kaka jomage. Gibiro kaka josiasa koso gibiro kaka members ma kanisa no. Mana achiel. Mano mar ariyo. Mar adek, wacho ni ni koro ni koban Arambe, ni to koro wabiro winjo matek nikech koro robes wa
aparo ni kata kaka ni studio ka kikene na kaka rwakoro kapane aparo ni giga ler. Jo Kristo ema chulo msara kata mar jodolo maggi, ok jo siasa. Kanisa ma jo siasa ema miyo gidongo, mano kanisa mok nyal dongo. An joga ema chulo, ema ng'iyo kaka robes maga iloso, jo Kristo maga. Mano ting'o nyaka jo siasa wa ma jo Kristo maga. Ok digine ni mtoka utuch, moka nyal chopo kuma gidhiye, kuma gidwaro na bia konyie, to gin ginyalo. Mano taparo ni mano to en iluongo ni, don't chase wild goose. Gimo kwa nyalo yudo, to kik watem mondo waringie. To gima nyalo wacho maber ma nyalo konyowa, eni kik wabed jomuofu nikech pesa emwaneno. Wabed jogo ma wengegi oyawore, ma ka nitie gimoro ma makosa moro tiwache ni maeri to kowinjore. Wuoyo e kanisa osebedo chandruok. To mane momiyo ineno ka chieng' moro an bende wuon nasebedo gi lweny gi jowa moko ma jo siasa e weche mag wuoyo kata na liel. Nikech magi duto osekelonwa shida gi jo siasa. To jo siasa be wacho ni jaduong' ni wabende sani emwa bende jogi ok wanyal yudo nikech luongo jo Kristo, luongo jo piny ni wuoyogo seche moko tek. Gibende gidwa ni giyude opportunity moro ma ginyalo wuoyo gi jopiny. To en ni gima wacho ga ni sama gidwa wuoyo gi jopiny, to ka en liel to gigomna mos ne jogo man gi chandruok. To giweyo joma timo neno, timo nend ng'at monindono. Emomiyo wan ok wabed motivated gi wach mar pesa, ni ma pes jo siasa, kata ma pes jokude momiyo kuro miyo gi thuolo. To bende ok dang' ariambe, nitie jomoko ma bende timo kamano. Ma en koneno kata ja siasa to koro kata na injili moseloso, koro injili no iloko. Mondo bed maber ne ja siasa manie kanisa. Mano richo maduong'. Mane gima nyalo wacho kuom gik ma jowa. To gima chielo madwa correct, wacho ni wawuoyo mana ka gik mosetimore, mano to miriambo. Joma wuoyo gi gibende nyaka gibed joma wigi tiyo maber. Nikech gik mwa wacho ka kanisa gi jo media kawo gi ga. Media kende e yo ma jopiny nyalo ng'eyo ni wawuoyogo. Maka media ok okawo gik mwawacho, to bende onge kaka jopiny nyalo ng'eyo ni wawuoyo. To jo media bende nigi ubagusi moro, ma bende adwani mondo awach kamna maler. Ka nitie function ma agolo injili mara ma wacho ma address go the nation, ma kata nitie chandruok moro madwa na wuoye, to jo media biro wacho gima ja siasa wacho mayanyo go nyawadgi emobiro report. To mara ma wacho monego kony piny to giweyo oko. Nikech traditionally iwacho niya, ni guok kokayo dhano, to ni mano ok news. To dhano kokayo guok, mano weche manyien. Mano headline. Bishop. Tieko baba. Bishop erokamano ahinya. Wacho ni ka guok okayo dhano mago weche matuch. Wabotemo kaka ute fwambo mondo mi wakel weche matuch kawuok nyaka e kor gwenge. Kiwache ma kanisa kata e weche mag piny Kenya sama wantiere,
wabukete weche manyien ka uluongo jofwambo wabobedo nikech mane gomewa Kenya ke kor gwenge kama intiere en sario mar okinya kura monga jwang waka uywa masani ka waduogo pod antiere gi welo Pastor Silas Ochieng kaachiel koda ka Professor Bishop David Kodia wamedo loso kwa penjo ne duon kanisa Tony Kanye to gichung' nade medoro otego waduogo kod gima thoth mondo welo duok gi koromo saa 2:15 wadhi bedo kanyo ka watieko twak ayanga kik dhi mabor. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani unapataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi ni change. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Ne gin ji mahumbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asama dwa wacho to go kot to jibiro tek. Lawyer sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi jong machiegni kendo mor mar pod ikete kar kae ta chenro nyinga Cleophas Oluoch de gisumo kanya kwar mokeo nyaka sango ka sani warango duond jodolo wapenjo ni gintiere kanye. Nitie penjo ariyo kata ote ariyo wada somo sani kato bang'e wachom kama wada teko chenro kinyi makawuono. Kinenowa medoro otego SMS line no yawo pod en 3 auchiel nono ka yudo wa bende e mbuyo mar Facebook wantiere live Ramogi TV. Shem Otho wacho kama. Greetings Ramogi TV. Cleophas, adieri mar wach en ni kanisa to seket oseteki kod sirkal. They measured on tithes and offerings kod stipends. Wacho ni magi yudo kuom josiasa. Odhi nyime ko wacho ni tinde
piny obam nikech puonj makare michiwo kod kanisa norumo. Why didn't church condemn sirkal ka Gen Z pok ne wuok oko? Kanisa nyaka bende yier jotelo mabeyo. Tinde nyaka tend kanisa bende ilaro mana kaka ilaro tend siasa. Ok amor kod kanisa magwa. Mokwongo nyaka gichungi siasa migoyo ei kanisa, ei kilisia. Odhi mbele kowacho ni pesa mogak lilo ema thoth e kanisa. Ema thoth josiasa chiwo e kanisa. Kanisa nyaka bende koro chung motegno mondo okony jopiny. Mano ote mar Shemothoero kamana ahinya. Morris Owino mar Cham gi Wadu Rongo. Akwayo vijende mong'ere ni Gen Z mag Migori ni giwek wang'o lam. Gibed joma olony. Barabara en gima konyo jowuoth. Erokamano ahinya kuom ote mari. Nitiere ote mamoko bende mapod donjo kar kae mbui mar Facebook. Afel Kosuda wacho ni jodolo owe hero pesa ahinya Cleophas. De koro Kenya onge kama wantiere sani. Clinton Japanese Abdul Sutru wacho ni kanisa omakore gi sirkal makata gima gisetimo to onge. Wan waol gi ngima matek ma John Ominde. Ji duto ng'at matek moriwo ji duto. Ng'at ma owinjo matek. Ng'ama winjo matek no en jalemo ma piny omiyowa waduto. Wachalre. Okora mawinjo winjo gi kacha ote mantiere karka. Warang alok tanga kendo warang ng'anyo masani dhi nyime. Kendo warang ka intie gi penjo moro amora ma in go gi duoko. Bishop David Kodia kachiel koda ka Pastor Silas ang duok gi achiel kachiel to sani Pastor Silas an kuomi kae. Ojende ni andara. Gazet makawuono ma bende isekadhe kanyo yangore ni nitiere joma undu modonjore ng'anyo gi. Ng'anyo gi nochako mamuol. Kendo jogi ne nigi kod. Mano bende ang'e ni kata Bishop Kodia ng'iyere koda ka ne ng'anyo ni chakre. Oganda nowuok oko kawacho ni magi gik modhi timo. Wadhi bede apeni machalo kama. Ka umaki go namba ni. Rwak lewni machalo kama. Ting pi. Simbi bed godo. Tinga bandana mari kata mask minya umo godo umi. Ka in gi yadh mswak manyalo tami minya tiyo go kinde matiaga soba mondo mi kikinyi iti godo. Jogi ne nigi kod kata chike mane tayogi. Gini mos osebedo ka ringo kendo wuok e lwedo. Kendo ineno ka kite chako donjo ka dukni ituro, oganda wito mwandu gi kod ngima e kinde ma wantie ni. Ojende ntiere oka, ojende matendo. Gen Z gi keneno gi, gima ne giluoro ne ni nyalo negi gi lisasi. To gima ne gin godo ahinya ne en simu, mane giluoro bende ni kaberti orumo, to gidhi live e social media mopogore opogore. Kinde mane twak ni dhi nyime. Kawuono giwuok oko ka ging'anyo, giromo gi jonjore ma bende nitiere kar. Donge seno ka moko igoyo e ng'anyo gi. Iwacho ni jok migo gin joma undu modonjo e ng'anyo gi bende mano ok orwaki. Kaka jadolo, omi paro machal nade ni ng'anyo masani ka jogo sedonje. Oganda matindo bende dhi bedo kama chal. Nikech Gen Z gi kirango gi, nzino monyuol ariga mar 1997 nyaka mana nyocha ka. Jogi pod tindo. Ka gin ma inyo gi ng'anyo machalo kama, wadhi bedo ka wachomo kanye. To ane sirkal manyaka sani pok owinjo ahinya gima long'o ka iwacho ni jong'anyo notimo maber, iwacho mana ni giketho mana mwandu, to ngima ji bende lal. Erokamano nya Cleopas. Gima nyalo wacho ni jong'anyo ni ng'eny mar ng'anyo masani kane ochakre ne rowere odhi Gen Z odhi ndara. To giwacho ni ma en ng'anyo makwe mane onge weche mang'eny kindego. Ba waneno ka onge duka motur, onge gik moko mang'eny motimre. To sani jonjore osedonjo kaka iwacho no. To gima timre en niya, ni iwacho ni strategy change ga iwinjo. Waseng'anyo ba waneno ka sirkal wacho ni okay, we mondo wagol finance bill. Koro sani ng'anyo ma wan go en marang'o iwinjo. Nikech koro nitie gik modo ni oloke sirkal. Ng'anyo bro konyo wasani nikech jonjore osekawo advantage mar ng'anyo ni. Koro en ni gituro duke, gigoji
kaka nyoro ino Mombasa ka mzungu ni owuotho yo to romo gi jong'anyo to jong'anyo ochako mana goye to mai gik moko iwinjo to nitie ng'at moro kendo ma oyudi yo ka wuotha to jonjore ochako mana goye ka mai gik moko iwinjo koro mano ok en gimo maber ok en picha maber ni ng'anyo mano chako ni wadwaro ni duondwa mondo winj sani koro oselokre obedo ni ati koro en lweny ma koro wagoyo ka wariembo ji ma ok ber ok dware ni mondo wawang' gik moko gima nyalo wacho en niya dware ni mondo wabed piny mondo wawinjre adwa wacho gima chal kama Cleopas ni kineno 207 jonyuolwa ne ogore iwinjo ni mae gima wadwaro kineno 2017 kineno ndalo makanu jonyuol ogore iwinjo jogi nigi experience mani what gima demonstration nyalo timo ei piny iwinjo to giseneno to giwacho ni ka wadhi yo machal kama wadhi ketho piny wasegero ndara waseketo ohandi mang'eny sani ji mang'eny ywak e Nairobi ka giwacho ni yawa ohala ok anyal yawo ohala ting'eni ji mang'eny ma Kenya gidak e nini ma iluongo ni kowuok e lwedo kadhi e dhok from hand to mouth magitimo ohala to gitimo ang'owa to gidhi chulo school fees gitimo ohala to gidhi nyiewo chiemo e ot gitimo ohala to gidhi timo gik moko e dalagi koro ka waketho economy masani nikech gima timre en niya ni sani wamedo mana ketho economy ma Kenya wabeduru piny gi sirikal wanyalo bedo piny mondo wawuo mondo wadhi gi conditions mamagwa ma wadwarogo ni sirikal nyaka tim gima mondo miyo wabed piny wawuo to gima adier en niya ni gigo ma Gen Z osewacho gin gik moko mag adier nitie moko kuomi magin adier ni waseneno ka corruption ni e Kenya ka waseneno ka gik mang'eny matimre e Kenya ka ma ok ber waneno ka nitie gik moko ma idwa ni ogolo ushuru ma ok ber koro anyalo wacho niya ka tieko ni mondo wabed piny ka Gen Z mondo wawinjre uru wabed kaka jopiny mondo wawinjre uru nikech ot ma ok owinjre ndalo mang'eny igoyoga Gen Z magi maromo jogi onge jotendgi girongi jok magi nikech yeng matimre waneno ka giromo e X waneno ka gin gi forum margi nyoro nya donje forum no nya donje forum ba winjo kaka giwuoyo to gima wach ni en niya jogi jok mariek iwinjo jogi jok mariek to inyalo kata ka gionge jatendgi ndi kaka ginyalo wuoyo erokamano ahinya Bishop David Kodi antiere kuom mondo mi ayud wach mari mogik bende kotenore kod wechegi duto mag ng'anyo jomatindo nitiere karka gintiere thuolo manyime magi jok ma godo kata kanisa kendo gin jogo ma bende dwani mondo sirkal owinj duondgi maiye Gen Z ka koro gintiere sani ng'anyo osedonjre kod jonjore mopogore opogore ng'anyo konde duto ma pacho kae gichom kanye to giyud resruok mage kimedo gi wach mari mogik aparo Cleopas gima dianga wachi madiera makende en ng'anyo biro nikech tamruok mar winjo wach kadine ni sirkal marwa nyalo winjo wach mar jopiny ng'anyo gi bedi koro onge to kendo wan gi culture mar violence e Kenya waka iyudo ni kata mana jogul mama ma waketo ni mondo kel kue e piny ka mokwongo gin bende gin frustrated ma koro frustration margi gikelo nyaka e ndara gikelo nyaka kuom joma protest koro ng'ato ka en stressed kar tich to kele koni mane momineno ka weche mag violence ng'eny nyithindwa gi nochako maber ando kata kiwacho pod nyaka sani ayie ni nyithindwa gi kitok gin nyithindo ma violent at all ne gichako maber phone emane gin go gin na simbgi kende mane giwuotho go to gi pi ka ng'ato nego ng'ama ne gi pi bende gi pi to giwuotho to yo mane ogul mama utiyogo kodgi magi bende nyalo medo
ich wang ni kare kama en koro kare ube ni dawa ya moto ni moto. Ten culture marach nikech nyiso ni pod okwachiew maber kaka society. A society mu believe ni ng'ato kadwa go kata kadwa ng'anyo to ni nyaka goye na garungu, nyaka goye na gi tear gas. Magi gik ma backward, gin gik ma primitive moko nego beni tiyo go sani. An nyocha an ginene nan US. Kendo naneno nane town miluongo ni Georgia, Atlanta. Kuma nyocha bende kero dheni. Ne nitie ng'anyo maduong' manoyudo kanyo. To polise ema kowo jogi. Polise ema telo ne joma ng'anyogi. To marwa kaeri kar mondo polis otelni, to polis goyi. Magi ema medo ich wang' mineno koro ji biro temo gieki. To koro criminals bende koseyudo ni mae ni kara lweny ni ka, to gibende koro gidonje gi mahundu magigi ei jogi. Omiyo ng'ama inego siem mokwongo en sirkal to gobila mare. Ka ginyalo bedo joma discipline ma civil, mong'eyo kaka iwuoyo gi joma ng'anyo. Gik mineno mwaneno gieki kata mar ginene looting gieki, gigi ok bibetie. To nikech giseweyo thuolo mohingo gibende control, mane momineno ka gigitemo. To ng'anyo onge rachne, to bende mar ariyo kendo. Sirkal nyaka winj duond ji te. Ok owinjo duond josiasa kende ma machiegni kata machiegni kode, ni mako wacho ne to winjo wach. Rieko Nyasaye nyalo miyo kata ng'at moro matin man mwalo kanyo, ma miluongo ni hustler gieki. Wabende wan gi views, wabende wan voters. To ok ne ka gima timore thurwa ka, ni usego ne ji ombulu, to koro moseyudo mi ng'ato osedhi malo, wiye koro wil, koro en boss maru, koro un joma komi kata na handouts moro, wabende sama wawuoye weche mag jo kanisa kande. Kamano kwa tieko. Wawuoye bende weche mag jo piny. Mondo jo piny bende we culture madwaro handouts bende from politician. Maka seso donjo ni to ni gonywa, ka seso donjo ni to ni gonywa. Nyaka wawe gigi te. To piny wabiro dhi mna yo makare. Erokamano. Erokamano ahinya mano Reverend Professor David Kodia, Bishop mano mar Anglican Badeno Mabondo. Erokamano kuom thuolo matwakore Ramogi TV kinyo makawuono kachiel koda ka Pastor Silas Ochieng. Erokamano ahinya warom kendo chieng' machielo kwa twake wechegi mag kanisa achiel kachiel ka wantiere karka Ramogi TV. Mane makelo egi konya kora moge jwang' nyinga Cleophas Oluoch, jagisumo kanya kwar mokeo nyaka tsango awei gi chenro mar tero gi chiemo kod nyawadwa Jailieta. Kikiti mabor, erokamano kuom Ramogi TV.